ogolo oko gi telo mar CAF kaachiel kod bedo gi paro mar kelo Nations League kaloro koda ja president mar CAF Dr. Mosepe kaka weche mag officiation mar AFCON finals nobedo. Referee mar DRC Congo Jean-Jacques Ndala wach masani koro kete eurindi maliet. Ana lidha nyakwara magajwang mondo misiso mariero boke miero kete manaka. En sa pargario gi dakika 50 mar okinyi. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Baba nowacho, ma en duond rieko mosiko mar Raila Amolo Odinga e weche motegno e pacho ka kowuok e Radio Ramogi. The youthful population can be a curse if it is not empowered and if it is not gainfully employed, if it is not imparted with skills. But it can be a blessing if it is imparted with skills and made to work. Manone Baba nowacho, chik iti ne rieko mosiko kendo e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Revision na KCB 2026 nikae. Kung gi KCB Gold Savings Account mondo yud thuolo mar loyo ot mar 1 bedroom e gweng mar Tatu City kod omenda maromo $500,000 Money Market Fund. Pesa ni ibiro lo tarik 26 dwe mar 4 higani kikungo kochakore $50,000 kende. KCB, for people, for better. Jaramogi Kidaki Okaugi Gotinga Juna Mungu Baba Sisi sote hapa Kenya tunakuomba Mungu Baba uiweke roho yake pali pema peponi Mungu Baba Masira kindaki Soangete Omao kingo dinga Juma Makalogo Baba Siporo nide pade Basta yoginga pedo da longora chiro ke guanjare kokot Basta ne amo la luturwa chimani yigene pinyo nogre rondo Chiengriya ngalma to kedo kuyore Yawa pinyo boduto Simba kenyo nido waiwa kejo tutoka Yawa pinyo boduto Simbo nido dala gowi No diyo loka Kukelo lojikera ogindi pienu kanu No acho loka Jara tingora motire juwa lupe Tielo ni awacho ni kanyo no sir maber ahinya kod changamkia Chrissy waluongo ni edition mar back to school. Adona mi pesa. No mak joge No mak lagete Kajo mukiyata no mak binde No mak jogete Achienu makudeko no lalo kodo Keno doko loka Achiro ido nege oginga doko loka Dio acho kuro Ogonyo ulega ikirani Ulega iloba Kanga dodwa ogire tokendo inege Yo unego joa Achienu wana ila yo unego joa Baruwa inie Okelo Kenya no yesi Wazungu oyele Arolo pura uhuru korimie
paro Google. Kendo neni make. Imake nyojemo, imake ditue. Utue ndalo. Achiru wona ila, kendo aiwe. Shughulikia your back to school cash na Coop Bank. Ndio huu mwaka usishinde umekram namba ya basa. Lipa your kids school fees by paying directly via M-Pesa paybill 400-222. You can also pay for shopping, books and uniforms using your Coop Bank ATM card. Get easy access to instant personal and business loans through Coop Bank or *667#. And top up pocket money into your child's Coop prepaid card. Back to school payments have never been simpler. Thanks to Coop Bank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. William Olo jana kero kama na yenya manoja fuambo matuklu ngisa kanye ni maka juma ituko juoka gi pado manye chako gono ero kama na yenya jashishati no yalo wachi malich ahinya about Jaramogi Oginga Odinga ano wada ya mong'eny puonj mong'ith kuom pado no Rashidi Oudi ero kama na yenya. That message to the Luo community is deep. Ayego kabisa weche nitie lakini nyaka koro wakutha kaka anyuola joka ng'ata chiel. Ero kamano maduong' ahinya. Ero kamano nya Onyango Jojo ngisa kanyo ni an kodika dio misiani no. Long kabisa. Mano producer mathiringinyi wudo nage. Orimba Misachi ero kamano ahinya. Otieno Jawaya wacho ni gima wuoro go national government ni nyaka kawuondre prego achiel counties poko negi pesa kanyo mbade orangana na maber ahinya jomondiki county government be donge nigi nyithindo masomo ere kaka mbade biro kono jini Ruto totam to kara pesa mag counties emao otame ore wang sa sani dweche ariyo surely be udhi yudo kura unego devolution mane Raila okelo ni nang'o Otieno penjore kamano e ote mare kaendi ero kamano enya umachara chenro ber ayudi yo makare dio misiani utieko weche te bejo piny makaluo kod jotelo winjo weche mawuok e thumno adier opinion leader wacho kamano e ote mare kaendi Joram Ndisi ero kamano maduong' ahinya iwacho na kanyo waru maber ahinya to dio misiani utieko weche iwacho ni jathomo tieko weche ero kamano maduong' ahinya kuom ote mare kaendi adogombo na miye thuolo ka mar mondo mi ywa tol wakuodhe wach wakuodhe piny ing'isa nena ni in kama chalo nade pod gi pakne club mar Arsenal nyoro kuom loch maru tuke mag Champions League nyoro ano ka sulwe mar wang'ne rieny kendo dhi maber ahinya. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Dakika modong' ariyo kende to chupo kanyo sa chiel mar okinyi neno kanyo ka weche manyien ikoreka ero kamano nya Albert Odhiambo Ndego ng'isa kanyo ni owinjo maber ahinya okinyi makawuono to wacho kanyo ni maka joma wach mar opande no en wach manyaka jowa koro chodre wuog oko ahinya joma otelo ne oganda machalo bunge la wenye inchi ni mano ting' maka gimako maber to wanyalo konyore kaka oganda ero kamano ahinya. No. Kalameni e Radio Ramogi. Yes, mano ngawa? Na. Yaw. Ada wuoka. Mano nga ada lamo ko kada wuok. Aja. Rit mondo ga jaga wote ada lemo mondi. No e chikna mapela lemo ko. Rite. Kenya tu banyak ko makola lili jawadwa. Kira ba jaga lamo ra chal mate boga kola keno ga. Atugo. Jogi tu wote. La para yes. Yawa sikulo irora yate yawa gejami guo luo como luo nyaka gele iluo jaga gil pi mar bugni yawa to kada o me manywando do tenga la mara chal dwajo dwaj anyiere Kalameni.
Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Weche manyien e Radio Ramogi kokelne gi Coop Bank. Jatend migao mar pur kod pith mag jamni e pachoka Mutahi Kagwe kwedo mokalo wach mar nyuando kanyakla e od bura chike matayo weche mag yedhe mag dhano kaachiel kod mago ma ithiedho godo jamni. Kod migao mar somo bende wacho ni nyaka chop sani kuna tamalo 85 mag jopuonjre mag jo grade 10 e pachoka mangima osedonjo e sikunde mag sirikal. Kod jopuonjre mag mbalariany gi kuonde tiegruok kawuok e kaunti ma Siaya osingo mar biro siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya kendo tielo mar ariyo, kama giwacho ni gisingo ni ok gibidok e ndara kendo koro gin gibiro siro jatend piny William Ruto. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwar Mogajwang' kendo machiegni. Jatend migao mar weche mag pur kod pith mag jamni Mutahi Kagwe kwedo mokalo wach mar nyuando kanyakla e od bura chike matayo weche mag yedhe mag dhano kaachiel kod mago ma ithiedho go chiaye. Olero ni gima kamano kide keto e andaki marach mokalo ngima mag dhano, ler mag chiemo kaachiel kod kata mana ngima mag jamni. Kane oloso lerosho mayudre kaunti ma Nairobi, Kagwe nyo wacho ni pogo chike ariyogo oyiengore weche mag sayans, kama ne ojiwo jod bura mondo mi koro ojiwe mokalo chike mag thiedho jamni kata veterinary pachoka. Wacho bende noduogo sir lwedo kod jagoro mongirore bad migao mar weche mag pith mag jamni mano Jonathan Mweke. Both the human medicines as well as animal medicines. And we have made it clear that it is important that the two be separated. They were separated before 2015. It is international best practice to keep them separately. Therefore, we have asked that the mediation committee that is currently at work between the Senate and the National Assembly be alive to that fact that combining the two is against the international order of doing things as far as human and animal medicines is concerned. Komachielo en migao mar somo wacho ni nyaka chop sani kuna tamalo 85 mag jopuonjre mag jo grade 10 e pachoka mangima osedonjo e sikunde mag sirikal ne chenro mag somo e senior schools. Sejo bende chenro mar yango mago ma odonjo e sikunde mag ji giwegi to pod dhi nyime. Kanyo loso e wang' jowi mar Citizen e chenro ma otisi ni elimu mashinani, jatend migao mar weche mag somo Gamba Migos nyolero ni kaunti ma Mandera ema ni lai manyime gi kuna tamalo 98 mag jopuonjre mag jo grade 10 ma osedonjo e sikunde mag sirikal. Sejo bende kaunti ma Turkana to lipot na yango ni kwan ni e piny mokalo mana gi kuna tamalo maromo 25 kende mag jopuonjre. Migos kata kamano ne owacho ne jotend loch nanga kama oting'o ruodhi kaachiel kod jolup magi osechako timo pedha mar manyo jopuonjre mapok odonjo e sikunde mondo mi koro ging'e pek ma jonyuol ni godo momiyo nyaka chop sani nyithindo pod gin godo e mier. As of today, we've managed to have 85% of the students who are supposed to report to grade 10 reporting, and this is a good number. As of last week, it was 61%. We have started the mop-up exercise, which started yesterday, and our teams, both from the Ministry of Education and the Ministry of Interior, are on the ground, led by our field officers and then the chiefs and the DCCs. They are going around the country to find out what is the challenge that parents are facing to ensure that these students come to school. Komachielo en ni Regional Commissioner e gwenge mag Nyanza Flora Muroa bende wacho ni sirikal dwa neno ni kuna tamalo 100 mag jopuonjre manotimo penje mar jo KJSEA odonjo e grade 10 e skunde mar pachoka ma kod ng'ikruok moro amora. Muroa kata kamano wacho ni nyaka chop sani ruodhi kaachiel kod jolup magi kowuok e kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Bei kod kaunti ma nyaka kaunti ma Nyamira kod Kisii osenyisi mondo mi koro timo pedha mar manyo nyithindo kata jopuonjre mapok odonjo e sikunde mag senior school. Ne owacho ni jotend loch nagago omi chik mar neno ni jopuonjre mapod ni dala odonjo e sikul, kama bende ne owacho ni sirikal mamalo
osewuok oko mar neno nyithindo duto obed e sikul. Ne olose kaunti ma Kisumu kama bende nonyiso jokanyo mamoko mondo mi koro ng'i ane wach manyalo miyo kata nyalo mono jopuonjre manotimo penj mar KJSEA mondo gidonje e sikul ne chenro mar somo mar jo grade 10. Ahinya to wach mar onge mar school fees bende wacho ni midhiero ma moko kuom jonyuol nego momiyo nyaka chop sani pok gitero nyithindo e skunde ne chenro mar somo e senior schools. The intention of government is to have 100% transition. I said currently we are at 65%. That means 35% of our children in the region who sat for the grade 9 exam have not joined grade 10 or senior secondary school. We are therefore calling upon all the stakeholders, but mostly the chiefs and the assistant chiefs, to ensure that no child remains at home. They should all join grade 10. Komachielo en ni jopuonjre ma kwan giromo 46 kawuok kar chung' od bura ma Lagos Songe County ma Siaya bende yudo sir mar dhi somo e skunde mopogore opogore madongo kata national schools e bwo aguch omenda mar dongruok mar kar chung' od burano NGCDF. Koluwore gi jakom mar komiti matayo aguch omenda no mano George Odede, ni sir makamano ne obiro bang' kane osepuodhi jopuonjre ma kwan giromo 140 duto manoro kwayo mondo mi oyud sir machalo kamano. Kowuok e kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo chiwo ler mathoth e wachni. Kaluwore gi jakom komiti mar NGCDF ma kar chung' od bura ma Lagos Songa kuno migosi George Odede, jopuonjre 46 goeko nyocha oyiere kind nyithindo 140 mane oro kwayo mar yudo sir mar full scholarship no ero. Nikech nyithindo 140 ema nokwayo nodwaro mondo konygi. Koro kuom nyithindo 140 ne wan kod max mane warango. Max mokwongo ne en max 160 points 60. Koro points 60 go koserang to koro wabiro rango kaka nyathi odak. Samoro en nyathi ma jonyuolne duto onge, samoro en nyathi ma janyuolne achiel nosonindo, samoro en nyathi ma jonyuolne tie duto tok nyal. Koro kane wabet wa short list gi mwawuotho mwayudo nyithindo 46 ema wanyalo miyo full scholarship. To wadwa wacho ni nyithindo duto moyudo gini onego bed ni gitiyo matek mondo bang' higni 3 mondo ber owuogie. Magi wacho kama ne jamara gucho muo mar NGCDF ndoero kar chung' od bura ma Lagos Songa migosi Amos Apollo ofulo ni ne gichiwo muom siling milion 8.6 duto koriw madhi siro som jopuonjre ma okaw sani goeko kaachiel gi jowadgi madhi nyime e bwo chenro mar full scholarship no ero. So today we are handling all the scholarships, including ongoing and new. So today we are going to release checks for the new scholarship, a total of 46 students to join the higher institutions. Now, the total amount we are going to release this afternoon is 8.6 for both new and ongoing. For the new, we are going to release immediately here 2.3, and the other one is 6, totaling to 8.6. Negi wacho weche gi kinde mane gichiwo ayanga chege mag full scholarship goeko ne jopuonjre go office NGCDF e boma ma Siaya, kama migosi Amos Apollo nofulo ni jopuonjre 22 manyocha otimo penj bang' kalo e bwo chenro no nyocha notimo maber mokalo kendo singo ni mae chenro mabiro dhi nyime. Your performance. We are extremely happy with the outgoing. Those are the Form 4s. Those people who had exited are the 22 students. Actually, they have done so. They have made us proud. So for this scholarship program, we are extremely happy, and that extension of scholarship will continue. As Chairman has said, shortly, most probably by next week, we should be able now to float in the applications for various categories. Those are the day scholars and the boarding and the universities. Ne Radio Ramogi County Siaya and George Amolo. Nyakwar Mogajuang weche gi medo biro ni kamoro moro ma intie kokale nyakalondo mari maihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko en ni jopuonjre mag mbalariany gi kuonde tiegruok ma opogore opogore kawuok e kaunti ma Siaya osingo mar biro siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e dwaro mare mar bedo jatend piny kendo e tielo mar ariyo e yiero ma higa 2027, kama bende ne gisingo ni wang'ni ngang'o kane gidoge ndara kendo ne weche mag ng'anyo mak mana ni koro gibiro bedo e winjruok kod sirikal. Kanyo giloso gi jofwambo e boma ma Bondo. Jopuonjre go ma bende wuok e mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology kanyakla kod kuonde tiegruok mamoko kowuok e kaunti ma Siaya nyo wacho ne ywaruok e kind jotelo mag Luo e wilaya mar siasa monego bed ni koro giluwo motelo ne yiero ma higa manyien
chal ka gima koro bogo gi mokalo. Jafwamb marwa e kaunti ma Siaya George Amolo gilen mathoth e wachni. Kane giwuoyo gi jofwamb weche boma ma Bondo, jopuonjre mag kuonde tiegruoge mopogore opogore go koko telnegi gi Joel Odidi nosayo mokalo ywaruoge ma sani neno e kind jotelo ahinya to e gwenge ma Kaluo kae ka giramo ni gin gibiro mana luwo paro ma ochiw gi ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga to kod bende seiro yiero kendo mar jatend piny Kenya William Ruto kotundo yiero ma higa manyien. ODM ma recognize gi sani mane jakom we en ma Oburu Oginga en party leader mane party maromo ng'eyo to ng'ata ma ditem ni dwani mondo tero kumoro mopogore kuma Oburu Oginga tero wa to ko bi yie kendo ko bi luwo bang'e. Gisani kaka wan koro wan students mowuok e colleges gi mbalariany mopogore opogore Siaya kae watero support marwa te ne party leader marwa ka entiere a broad-based arrangement gi President William Ruto. ODM nyaka bed part of the government or from the next government come 2027. Odidi omedo ni ok gibi yie ni jok matindo wetegi ni ema mondo bed ni kelo tungni e weche mag siasa ahinya to ma Kaluo kae. Kendo wan jok matindo wan manyaka wa support party marwa. To ka wan mosebiro gi ideas mar ketho party to kwadhi bedo kumoro maber. Nyaka koro wawuoguru oko ma wa support party marwa mondo mi waket Kenya obed kaka Singapore. To samiloso Kenya obed kaka Singapore under the leadership mar President William Ruto, ODM bende nyaka bed e serikal. Weche motiel gi nyawadgi Clinton Omondi Oyaya mawacho ni mae kinde manyaka koro giduok lwedo ne jatend piny Kenya William Ruto. Serikal mar Dr. William Ruto osetemo ne oganda wa kako nagi. Koro en sawa kaka community mondo en bende waduok ne lwedo. Notemo ne wuodwa ahinya kendo ne gigo mbaka ka agwambo pok no wewa ni Kenya watero kama Singapore nitie. Ok wanya chiko itwa ne jowa moko ka golo wa Singapore tero wa kunde moko. Wan ok wadhi kama opogore gi Singapore ma Ruto tero wa. Kiparo ni nyalo tero wa kama Singapore, wan ok wadhi kodi, idhi kendi. Magi giwacho ka nyawadgi machielo Wycliffe Angwenyi to puoyo tend William Ruto ma owacho ni nyaka sani osekelo lokruok manenore. I would like to thank the President of the Republic of Kenya, that is Dr. William Samoei Ruto, for the good work that he's doing so far. Recently, you have seen that he is all over the country, issuing the Nyota Fund initiative money to the youths in our country. We are very happy with him because this money has really helped our youth, more especially those youths maybe who are very rowdy there in the village, who are ready to go to be used during the protests and everything. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Wachope giko mar weche manyien nyakwara moga joang kapok atiyo gi chuth mag kine thuond weche mane wamiyo pek koro ni to aketo negi e yo machuoka. Jatend migawo mar weche mag pur kod pith mag jamni pacho ka Mutahi Kagwe okwedo mokalo wach mar nywando kanyakla e od bura chike matayo weche mag yedhe mag dhano kachiel kod mago ma thiedho godo chiaye. Kod migawo mar somo bende wacho nyaka chop sani kuna tamalo marom 85 mag jopuonjre mag jo grade 10 e pacho ka mangima osedonje skunde mag sirikal ne chenro mag somo e senior schools. Jopuonjre mag mbalariany gi kuonde tiegruok kawuok e kaunti ma Siaya osingo mar biro siro lwedo jatend piny William Ruto e dwaro mare mar bedo jatend piny kendo tielo mar ariyo ka bende ne gisingo ni ok gibiro dok e ndara kendo gibiro bedo e winjruok kod sirikal. Giko weche manyien adi manyakwara mogi watudre ka ng'oromo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi Copbank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Be idwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo? Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Cop app kata Year app michiwo nyaka siling milion 1 ne customers maloko hala kod $500,000 ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Cop ATM card mari kod yudo Cop Pay Prepay card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Cop Bank, we are you. Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Winyo mawacho kako yiero kende wuda dongo pinyi peko diero gawang'o. Namilis koda kiseru goyo nduru wuda dongo chingo tucho chako kodonwa. Kamini tobi ogi ngomina juma wuda logo wura ilo gingo wija parawa. Bondo mumbo ga juma rapinda Wodi jobondo ichaki somo turu pinyo lo Sigu miteko bukduto Nyaduno jaya da ogi ngomina jumo keko molo Ikago atelo chikoi Jata kwa pacho sasi jake pinyi mauriembo Sigu wasungo ringo dok Besigino dierowa Wasungo twejo mo maginego yawa kodi bunde pinyi kane dano lal kanye Nyaduno chako kanu gi kodi tomi mbuya jarusinge pinyi kama buro dhi loka Locho nwang'ore gi nyingi omina jumo keko mbolo Lochi beri tilo kelonwa olembe Yesu wode monyalo gaduto Wane wakwayo ni konyo ginga juma mako dinge pinyi ka oginga bobedye To kumi kwayo na ti donje chuni moi wudo donge pinyi ka jatelo be owinjwa Wachira kido mayande dhogo ya watiwa loko ga kitok ji morte wapako Yesu wode monyalo gaduto Wane wakwayo ni konyo ginga juma mako dinge pinyi ka oginga bobedye To kumi kwayo na ti donje chunyi moi wudo donge pinyi ka jatelo be owinjwa Wachira kido mayande ndogo ya watiwa loko ga kitok ji morte wapako Kamano Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Tielo makama osir maber ahinya kod bengi mar NCBA mami yot mar yawo account mari
nikech onge tiende mar dhi e bank ni kori riedo ni dwa yawo account, nikech sani koro gik moko te gin digital. Download app ma iluongo ni NCBA Now app mabiro miyi yot mar yawo account mari kar bedo kamoro moro ma intiere. Inyalo kano pesa, inyalo oro pesa, inyalo orni kokalo kuom M-Pesa, inyalo kawo nyaka hola, inyalo chulo gope, inyalo donjo e ohala mar wilo pesa mag pinje mopogore opogore, kaachiel kod bende gima iluongo ni mutual funds. Kuom mano, simbi kende mabiro goli oko mondo yawo account kokalo kuom bengi mar NCBA. NCBA iluongo ni NCBA Now app, NCBA go for it. Okokudhuru piny nyakoda Mugajwang. Aseyawo line masimu kam en saa achiel okalo kod dakika 21. Maramogi. Oyawre. Oyawre, duke volume mar redio chien. Aseduoke volume mane an chiri boma. Erokamano, iluongi ni ng'a? Ma Jakom Handshake Jambo. Jakom Handshake machiegni Odhiambo Ambos. Yani chiri boma maro madingi ta piny wanga to koro. Yes. Weche mag somo wuod gego. Yes. Wawe weche mag siasa. Yes. Awinjo kiwuoyo gi Jakom Muduol. Yes. Oganda wa yande bere weche mag somo. To kendo koro wadok chien kabisa nikech kawuono kiwuotho piny kaka wan joma wuotho ga piko kod gi kod. Basari ng'achiel wuok nade makonyo nyithi kieni. Kendo biro e thuolo mane gi seche mane. King'iyo kaka Subanot kasa ani, winjo ka kuonde moko chalo gi yudo basari. To nyithindo ma tiye yudo ka sani safa kabisa. Koro kaka wan joma chalo piny leaders, yudo ka nyathi moro bende ng'eyo. Ng'ane kituda kata gi babu manya winjo, kituda kata gi wanga, kituda kata gi ng'ama chia. Koro miyo ubwa chalo ni karo nyithindo pod opong' kor gweng' kalambo ka nyithindo opong' kor gweng' kabisa ma pok odonjo e sikul. Koro wase wan oyier kaka jotelo. Jatelo mjumbe seneta iwuogo oko mondo gikony oganda mondo somo mar gilucha odog kama ne nitie jayudgo. Okay, erokamano ahinya. Wach maonge mokalo. Maramogi oyawre. Hello, oyawre. Hello, oyawre. Makajoma oyawre. Oyawre tenda, iluongi ni ng'a? Mai wuoyo gi Jayen Bungu. Stevie wilo gunde mar jomweta seko gotacho dala mar Kisika. Jayen Bungu ni wach mane? Wach ma an go en ni Makajoma wayia ni godo stoji nitie. Yes. To Makajoma nitiere ndara mane Jakoyo noloso kendo maber kabisa kowuok Lwanda nyaka Kala. Ndara no sani Makajoma miyo nyithindwa gore piny ga piko nikech portal moko nitiere. Koro kwang'e ni maintenance mar ndara ni to nowe kanya to kae to katieko Makajoma. To wach mar transformer mar mikelo nwa to sini tinde jogo to siro pangra panga kadwa gae kingiso biangisa ni gino ni laini biro lai biro. To mweshimiwa marwa to lal makate manye to kiyudo. Koka bado Jayen Bungu yange no winja. Okay. Hello. Oyawre. Hello. Oyawre tenda. Oyawre ahinya. Iluongi ni ng'a jaduong'? Ine yamo jaduong'? Iluonga ni Dora Kaje. Dora in kanye? Awuok Awasi Kanto. Erokamano nyuguda Awasi. Kimia wach? E wach man godo dia. Yes. Nitiere wach nyithindo moko mane ochoko ter mawego Polytechnic. Kasto joma nokawogi e bwo NCA mar Nyang'oma Masoko Ward. Ne giwacho ni gidhi chulo ne nyithindo school fees. Koro nyaka sani wach school fees no tambore makata koro imanyogi to be ok yudgi, igochonegi to ok gimak simu. Koro kenywa NCA mar Nyang'oma Masoko Ward ni to nochomo kan. Okay, erokamano Musa ahinya. Maramogi. Oyawre Makajoma. Oyawre tenda. Jose Jalejo wuod Samerata. Jalejo miya wach. Mokwongo adwa ni kiny gokinyi chak inuona pom chadichiel kendo koro adonje twak. Koro sani wan oro osechakore. To piwa moro nye nitiere e gweng'wa ka. Mane ndalo moko be wachne. Ing'e ni pigno nyaka sani pok otiek lose.
to MCA wa chieng' moro bire liel moro kato pingo ni oseket pesa midwa tieko pigno. Then dara moro bentie kama wuok rata ka dilunga. No wacho nwa ni dwa ket kalvat. Sani dweche orieyo dabal nyaka no sing nwa gigo pok waneno lokruok moro amora. Okay. Telo mar oganda e gwenge ma Kaluo weche ogwenyore ma jopiny ywago ka okinyi ma kawuono. Samo widero kamana ahinya. Ng'ise kanyo ni maka juma itugo juogi kendo ochopo nyaka 5th floor. Ni gima ne lich diomisiani ni ne oko mi Jaramogi State Burial. Waruru kanja mane oket jakom chenro mar iko mar Jaramogi. Notemo sayo sirikal mondo mi Jaramogi State Burial to notamore. James Orengo na winjo kowacho kane wako jakom higa mokalo. Moi bende yande wacho ni onagi tiyogo yot ma kata kimiye siling 5,000 to bende orome aroma. Jugi chopo 5th floor wacho kamane ote Marekam. Josiah Onyango Wete wacho ni maka juma piny Luo mitni kendo bernde. To penjo kanyo ni to joluo dwaro ang'o? Gidwa dhi kawo Munyoro koso gidwaro bede broad based koso joluo dwa golo presidential candidate ma en Owalo Eliud koso Babu Owino. Tiwacho ni as things stands ni joluo nyalo tiyo gi jagot kata bed ni jagot nigi rem mamoko e botende to kuonde mowadhiye cha ok ber. Okay, mane kaka iwacho ka erokamano nya kuom tendo oganda. Okay, machielo kaende wacho ni maka juma oyawre. Moro kaende bende wacho ni maka juma achiegni chopo Nairobi kendo Ramogi winjore maler ahinya. Kipande ni kende ma akwayo jowa mondo oyie omany nikech kipande no mabiro miyowa teko mar yiero kitelo ma wadwaro. Erokamano maduong' ahinya. En saa 1:26 mar okinyi masani nyakwara moga jwang' wadhi duka matin. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ket audio bed makare ka itieko kute duto machendo kendo mamien. En kinde mar kawo okang'. Reddit tieko gi Camille Polo. Otieko kute piyo kendo nego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach. Oyudore nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakelo ni Reddit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mane socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reddit kills dudus dead. Reddit, a product of SC Johnson's, a family company. Mana kamano nyakwara moga jwang' saa 1:28 mar okinyi makawuono amedo ng'isi ni okinyi makawuono nitiere ber mogundho kokalo kuom gima okenwa kanyo kod bengi mar NCBA. Kuom mano mae saa ma inyalo timo godo kinda gi bengi mar NCBA yaw account kodgi chendo te mag bengi sani koro ni elithruiti kanyo e yo mayot maonge wach mar dhi riedo kata mana jazo tas niket kokika e kiyaw account. Tinde gik moko olokore digital. Nitie gik mathoth minyalo timo. Achiel kuomgi en holo pesa nyaka $1,000,000 minyalo holo gi chenro ni endi. Bende inyalo kata timo gimilo ni trade forex, mutual funds, keto mwandu ni kata ng'ato bende nyalo oro ni pesa gi M-Pesa gi accounts mag bengi mamoko, kata account mari mar bengi mar NCBA nyaka bengi mar NCBA machielo. Kata bende inyalo nyaka chulo gope. Mae momiya wacho ni iluongo ni NCBA Now app. Nitiere e lweti kanyo nyakwara moga jwang' e yo mayot aduwa. Ramogi oyawre. Hello, BJ. Oyawre. Oyawre nya BJ. Iluongo ni ng'atenda? Ma Chris Maka. Chris Maka machiegni? Erokamano. Yes. Koro. Yeah. An gi kwayo moro ka. Yes. Wan kod barabara moro mawuok Kisumu. Kochi Mabusia. BJ barabara no rach makiriembe gotieno. Itimo accident mapoko donjo kanene. Koro. Yes. Awinjo pesa ne Homa Bay. Una jotelo mag jo broad based go. Mondo kawe barabara no kete budget. Adali ginyalo kete dual carriage.
Erokamano. Oyawore machiegni maloso ga. Frank Machoine. Frank Machoine machiegni kani Mombasa. Erokamano ahinya dwa wuoyo wach mar jodongo ma joko wak. Yes. Modonjo tungni madwa chako weche mag ODM. Yes. Giruo gi jogo ero mondo mi giruo gi jotelo mar ODM to ganyuola mar Jaramogi. Mondo miket weche gi in place. Yes. Sani wane broad-based arrangement ma okwadwa gik machako itwa. Wang'iyo mbele kaka wanyalo donjo e riwruok gi jatend piny William Ruto mondo wadwa nwang'e ministers moko kata auchiel. Maka weche madwa chako itgi koni gi koni matungo itgi tok ber. Wane broad-based nyaka higa manyien kendo beyond 2027. Gik machako itwa okwadwar koro gi wang'i gi kaka ginyalo loso weche go jodongo go. Naneno ka jodongo kutari wuoyo. Ang'eni kama jodongo nitiere konyruok gi yudore maber kendo weche gi pie kendo gi keto laini. Sama wani broad-based no waneno lemo mabeyo beyo jo kwadwar gik machako itwa. Erokamano. Erokamano Victor. Erokamano nya Frank. Maramogi? Viyo yawre. Oyawre. Ma Otieno Logon. Otieno Logon machiegni. Viyo en mana diri ma ji ok dwa wacho. Ne neno dire moko ko mosenindo Migosi Raila Odinga bi omonjo rally mar wuongi. And onge gima notimore an to kipacha wacho. Ma mwandu jo Raila ok mar jo Odinga. Mar jo Odinga ne en Ford Kenya. Wewe uchando wini. Mano giri jo Raila. ODM en mar jo Raila. Machielo mar ariyo. Mibadhi ogo tach e ofise mag land ni winjo. To gini aneno ka koro DCI ma Homa Bay dwa tugo kode. An mana be maya ma be a report ma mak jogi monindo e. Nyaka sani pok otergi e court to evidence to nitiere VOJ to donjo kalans opedhe ni agent number mimi withdraw pesa kionge cash. To nego bede ni abedo prompted. Donge nitiere e-citizen. Nitiere e-citizen to gidwa tiyo godo gi no. No me no akwayo county commissioner ni uluong no barasa gi jolands. Kawuono jolands te uluong ka bunde sa adek. Japiny mora mose ma chakre kosele nyaka Suba. Omiwa gi obika mondo owachunwa kako osemagi to migawo mar okwach kicho e tugo gi jopiny. Nyaka ne mag jogi tich ang'wen. Pok oter jogi e court. Wuon agent no maki to chako weni odhi bedo state witness. To ka king moto osechoke millions nikech agent ni osetigo maloyo higa achiel. Koro jo luka VOJ imayo ji jogo miyo ji nyaka kwan mok donji. An nira moro no apply weche mag succession ni ditimne petition. Ochulo 140. Kanyo jogo winyo na mako ji nyo gimaber no oseduoko ne nira this 147,000 from August last year. To ji mang'eny mayuak kosele tabu nitie to ng'ama chendo mogik ka en land administrator. VOJ mondo buki for land nyaki pin application form gi 1,000. Erokamano. Yes, koro DCI ni dwaro ng'igi anene ang'o mibadhi mane magidonjo. Wach mangima mokalo. Aya, bura nitiere, winjo kanyo nitie bura nitiere Kabunde, dhiuru wach wecheu to jo DCI ma Homa Bay ywak ni kuomu ni onge kaka inyalo miu report to katimo tiju to koro unchal ka gima koro une ma unyayo mibadhi mokwako bad migawo ma ochune weche mag lope maka jomo oyawre ahinya. An bende amedo go manoporo ni kawuono wachiwo kipande Kobura Ward Alendu Grounds wachake okinyi kawuono koro jopiny owuok oko karombgi isire kod Kenya Youth Transition Initiative. Jowa ma bende gin yudhi maonge kod opande, new applicants, joma dwa timo renewal kata replacement mag opande margi itime nono maonge pesa mora mibiro ng'adi. Bende dire kanyo ne joma nigi kipande bende bedo thuolo mar ndiko kura continuous registration itimo gi IEBC bende bathe kanyo. Kuom mano uguru oko udhi uru Alendu Grounds Nyando constituency Kobura Ward kama bende chenro mar ndiko kipande itimo ayanga okinyi makawuono. Dhi kacha ndikri kijagini 18 kadhi malo to ne pok yudo kipande mae sa king'ama jaduong' to kamoro wuoth ne bor ni mar dhi kamindike kipande to ne pok ndiko kipande mae sa
Kaskori dhi iyud konyruok kokalo kuom chenro mar Kenya Youth Transition Initiative mabende kolo kelo chenro mar ndiko kipande machiegni kod oganda jokanyanam kawuono gin e gwenge mag Nyando Constituency Kubura Ward Alendu Grounds kanyo e kama budho nitiere. Kuom mano dhi kacha mondo ibed kod konyruok nyaka ibed kod copy mar birth certificate, school living certificate, opande mar janyuol ni copy mare. Kadipo ni dage ng'ato inyathi kich inyalo tingo copy mar opande mar ng'ama dak go. Onge pesa mibiro juogi e chenro makamano mondo jowa okawo opande. Mani milome mabende ayudo ka e yo moriere ka. Machielo ka wacho ni maka juma oyawre. Rangwe Technical College man opinde nyithindo ringo te gidido kwa chien ahinya. Watim nang'o? Oyo nya neno kanyo ka ex senior chief nyo kudho na wach moro ni nitiere kako nego beni koro wang'iyo wach no. To aparo ni abro luwo go office mar mijumbe. Aneno ka constituencies mamoko nikech ing'eni mwandu ma wan go kaka Kagan Ward malich ahinya mopogore kod sikunde mag sekondar ma Sanja moluoro wa. To en Rangwe Technical Training Institute no. Mane kama bende ji ogedo machiegni kanyo, nyithindo yudo accommodation, ohala bedo motiap kanyo. To kakoro students onge, mano should be a concern. Member nyaka bie kod plan moro mar reserve niyo percent machalo kama NGCDF miyo scholarship full ne jopuonjre mondo pesa circulate gweng. Koro mheshimiwa Lilian Gogo ng'e wachno idhire tiye gi rieko mar neno ni obedo kod gima luongo ni high retention level mag students mondo mi kik wabed gi chandruok nikech institution makamano kogere to nyaka bed gi makonyo oganda. Mine ma usa magine mapura lot gi jopur mag alot supply mwandu kanyo, joma supply weche mag bando kata mana jotich matiyo kanyo magen nyithi gweng. Onge tiende mondo ni chulo jopuonj pesa to nyithindno magipuonje to koro onge. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Seche duto kamoro amora ndalo duto ohala makare mwandu mathoth weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala nyinga Roda Odhiambo. Kambi ma Safaricom osingo ne od bura mamalo ni onge ng'ikruok moro amora kata chochni moro amora mabende biro bedo e telo mar kambino kanyakla kod chenro mage kalure kod okang' mancha piny owacho kao mar uso shares kata pok mage mantiere kambino ma Safaricom. Jatatije ka kambino ma Safaricom Peter Ndegwa mabende no chopo e nyim komiti ma kanyakla mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod chenro mopogore opogore mag piny owacho. Owacho ni okang' mancha piny owacho ne okao mar uso shares kata pok mage mantiere kambino ma Safaricom ok bi kelo chochni moro amora e kambino kanyakla kod chenro mage kapod gibro medo dhi nyime kod tayo kambino e yo makare e bwo chike ma pacho kae. This proposed shareholder transaction does not disrupt how Safaricom operates, how it is led, how it engages our broad ecosystem that depends on it. Our leadership team remains in place, our people continue to deliver day-to-day operations, and the culture that has defined Safaricom for more than 25 years remains unchanged. Komachielo, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro bende koro chwalo paro motenore kod okang' ma piny owacho kao mano mar uso shares kata pok mage mantiere kambino ma Safaricom. Ndindi wacho ni chenro makamano onego keti okenge adek kaka mano mar chenro mag omenda kanyakla kod mano mar weche mag tudruok kachiel kod mano mabende dendo gi dhongere ni mobile money and towers. Kowacho ni mano kende mabende bro miyo uso makamano ochope yo makare kanyakla kod neno ni omenda mabende bro yudi kokalo kuom uso makamano bro kelo konyruok ne uchumi mapacho kae. These guys we are selling to are already inside. It's called information asymmetry. So they already know so much than the market knows. And the more the reason they actually held a celebration in SA to celebrate taking advantage of Kenya. To cure this, just expose Safaricom transaction into the international markets. Kenya will not lose time. We can only take 2 months. And as I said in my presentation, we will definitely get a higher value, maybe even from the same buyers.
Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala en ni ohala mar pikipiki e pacho kae ne omedo dongore e higa mokalo ka pikipiki maromo 18,839 ne ousi e dweche 11 mar higa mokalo. Mae en medruok mar 19.8 kopim kod mano mabende nobedo e higa mar 2024. Mae en kalure kod kambi mar Kenya National Bureau of Statistics. Kambi mar watu mabende chiwo hola mopogre e pacho kae bende koro wacho ni dongruok makamae ne okel kod dwaro e weche mag ohala matindo kod mago manie diere kanyakla kod dwaro mabende ne nitiere sekta mar wuoth. Maneja mar watu Kenya Eric Masawe bende koro wacho ni kambino ne ochiwo hola mar nyiewo pikipiki 8,000 ne jo Kenya mopogre. Kambino mar watu bende koro wacho ni mayo osekelo dongruok mathoth e sekta no mar wuoth kanyakla kod sekta mar nyuolo tije mopogre pacho kae. Mago e weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pacho ka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Baba mi vaya sani, dominga mandoro galo mido na jokuku. Siempre ya lo gala ya kona no baba mi vaya sani, dominga mandoro galo mido na jokuku. Baba wura teno galo ke ujoka wiya ola yora chemo ke ugiza yo pukete Katengi kaka baba wura teno galo ke ujoka wiya ola yora chemo ke ugiza yo pukete Cheklando apako nyanya bono ajangi yora jango eli nyami duli kwa murwa kowelo Nero chobo komi nyaga cheklando apako nyanya bono ajangi yora jango eli nyami duli kwa murwa kowelo Pagi kodi tiji jakade, wasote uyedo suna jalani piloge oduto. Tengi warabala mina buta pagi kodi tiji jakade, wasote uyedo suna jalani piloge oduto. Maya erongada wejawe koro sepito biko dogona, akwai masula no jangi yoro ni joku. Maya erongada wejawe koro sepito biko dogona, akwai masula no jangi yoro ni joku.
Safi magiteko kale nyakalono mara Ramogi FM wadong ko dakika maromo 13 kende mana kaka na ase wacho nyakwara Mugajwang e chenro mar kogweno kinyi makawuono ka nitilo nindi osir maber ahinya kod bengi mar NCBA kadi beni dwaro ya account mari bengi mar NCBA ni kodi ka kendo biro konyi mare bedo kod account e yo mayot moloyo kinde ka kinde. Gimitimo nyakwara Mugajwang eni simbino ema biro goli oko. Download NCBA Now app ibed kode to mano kende ise mana ya account tise mana bedo kode e yo mayot mokalo nyakwara Mugajwang. En sa chiel gideka 46 mano maro kinyi makawuono. Aneno kanyo ka weche thoth kam Victor Oyaore joluno ogongero ni odit lunyo katine odit masani wango en broad based government ni kendo mane ma wabro dhigo do nyime nyaka machatonga. Jakom Raila Odinga no hero weche mag coalition building ma momiyo ne oneno ni kaka no piem gi William Ruto gibede kod winjruok mag gik moko apar. Ok nyal bedo ni gik moko te nyalo yud dichiel to kata kamano nitie okenge mamoko ma bende piny Luo osedo nyaka kawuono. Koro akwayo oganda Luo mondo bede mos chiw thuolo ne jowa ma nie sirikal okele olemo maginyalo kelo. Wan gweng'wa ka nitie tije matiyore nyocha stadium ma Migori ka igero nyoro ka ne waneno kanyo ka Caleb Kositany nitiere ka mar ng'iyo chenro mar gedo mar paw ndeke malichota. Magi te ber ndi kendo nyithiwa ema ondik tije gi contractors kundego. Joluo dwarang'o penjena joluo ni to bende ging'e gima gidwaro. Kuom mano wabeduru mana mos. Mar ariyo tiwacho ni yie kod jodongo ma jokowak kuom siemo Winnie kod Raila Junior koko gichapo ite ODM ka ok gima ber ahinya. ODM ni en party mantie kod structures mage, they should explore. To penjena nena jo ODM ni to ji ariyo be gin jo chama koso. Okay, ma ote mar William Onyango Onditi ka wuok e dala maruriri wacho kamano e ote mare kam. Maka Juma Oyaore joland makosere dwano mak jogi miyo jopiny karachuonyo dwa negore nikech mibadhi ma ogo tach kono e weche mag lope. Mbuya Ondijo jakak dhimu ywak kamano. Jolands ungi wach ndi vieje okonyiso ni joma ni ODM duto gin jo broad based. Gima nyalo wacho ni duol mar kom Kaluo nyaka dwar kaka ikonyo nyithindo matimo maber e sikunde. Bende nyaka gipimno kaka jopiny nyalo kawo kang mar goyo gi gonyo mar kagigoyo bura gipimne jopiny e kinde makoro gigo bura weche makoro giwacho e buche gigo. Erokamano. Victor wach mar opinde no en miriambo. An dala sani ne an opinde nyoro nyithindo thoth nyowuoyo. Honorable Gogo setemo ne opinde poli opinde ma shemo tho oken polytechnic opinde en iluongo ni Rangwe Technical Institute. Sani idhi ger 500 units mag affordable housing kanyo. Bus mar school bende chane no ka igero gidhi yude in May. Principal to advertise the school. Okay, nyaka gibed kod strategy moro mar lando programs magin go mar nyayo index mar gishem. Otho wuod Kagan Ndiru wacho kamano e ote mare kaendi. Maka Juma Oyaore ahinya. Dan Grado Jamasiru Kathieno penyina jatenda ma MP ma Ugenya ni barabara ma got nanga kadhi baro bere ni goye lam sani digni ariyo pokorumo shida ni kure. Okay, mane wach ma ingo kam. Maka Juma an bende aungo lwedo call for sobriety among our people. Ng'ato kata ka upogorugo e paro to mano ok onyiso ni in gi permission mar moye yamo. Piny Luo duong' kendo ji te nyaka play part e shaping up our political destiny. Mano gima ne ochakore kata kapok onyuoli. En gima kichako kedogo mondo obed monopolize to you to idhi bedo petty kendo idhi reduce yourself kata integrity mari gi teko mari gi office ma irito piny. Gik moko tema mawatimo gi bende nosetim kod jomoko. Beduru mana gi horruok. Kik position buogi makoro keti idonri ahinya nyaka gi joma are supposed to be your followers. An Lazaro Kanyambok nene kamano. Wuod Juma amor gi kaka sirikand William Ruto tiyo. Mano ote mar Nelly Obunga na mor kaka sirikand William Ruto tiyo. Sani go e bridge igero kendo gedo dhi nyime bedo sirikal
mitna matek ndi. Erokamano ahinya kuom wachni no. Machielo ka endi bende wachni maka juma oyawore ahinya. An gi wechegi Edwin Makanda wuoda lego liganwa acheko kama ka juma gima adwa ni awachi ni majitemo wacho ni owe wini nikech chama en mar wuongi adagi mago josigu mago ODM kata mana Baba Raila Odinga ong'eyo ni ene mane ochako ODM to kowuoyo pokne owacho ni ma chama ne josik Raila ma osiko mane ODM en Raila to Raila en ODM omiyo ma en chama mar jo Kenya owe weche mag achaye ni jo Kenya. For example sani Macharia no chako Royal Media Services but joma timo management ok en kende otingo jite inyalo chako to obedie mar jopiny winio dog etie oburu gipim wach kaka joka ng'ata chiel. Erokamano. Teacher Kevin Onyango wuod Nyatike wacho ni wan kodi chendo kama ka joma kwe kende mwakwayo no bedie piny luo chap nigi ndekni ok ber elwasi mar piny luo jomoko biro chayo wa kaka oganda luo. Oyawre. Hello Laure. Oyawre machiegni malo so ginga? Pascal Oranga machiegni? Victor en pochgi pat le dongo mako wak ma bondo. Yes. Gino nya gitimo. Yes. Nikech in ka oganda wa sani ndi dodi moko nyiero wa ni chal ka gima ok keto nyithindo e lai maber. Nikech iyudo ka nyaka ka nyithi luo bende gin gidiro gik moko e mbui koni gi koni ndi moko support koni. To kendo sama gidiro gi gindiko gi Kisungu kod Kiswahili. Udi moko ka neno kendo giwacho ni gibu bar ka siro jolony bende morem. Ringo bi utfambo makone gi konto giwacho ni odi gurumo. Wakwayo jolony odinti jolony man kod lony mang'iyo ni oganda nyaka riwre. Onge ka jalony mawuok oganda moro nyalo gombo ne dot moro maber nikech mana kaka wang'e pile ni gima jaluo yudo de moko ok morgo. Yie ge sani ni ndara mane bayange ge mapera nyaka rabu mano dhi mbele. Ngege nyaka ayego nyaka choyo mano bende dhi mbele. To gigi kite Raila no oriwre gi Ruto to nwachako yudogi. Tadi amecho dhi mbele kaja chande na lichuta bicho dhi mbele. Tapin nie. Wan mugule marwaju net Mohamed no polling station no kawe nyithinda ariyo lwenyi gi police urma. Wan yo kwaringi neno wech manjijo ringo ni. Mane mumine no kwato ire wan yo kwaringi koni ng'ato uru nyithinda ariyo to fulo ne manyo no tiyo godo mano. Itemo wach ni mjumbe mari tiyo gi shortcut tero jomoko e sirikal. Mar police ginwe. Makare waluongi EACC. Iwinjo. Imanyisi ni wan kaka watime opogore ka jomoko time. Okay. Kaka watime opogore ka jomoko time nikech en mana kaka apenyi bidong nitiere obuga to David Ochiendo weno timo. To ka jomoko ling en rikni mar ng'ato. Wan thuolo kowuok magisomo to dhano apply to mana kaka apidhi yudi mbele konto iyudo koro miyo kaendi. Jowa nyaka timarieko koko wan magwa kata kwa yudo kodi ginene okodi tere mbui ni kenango jomago koko gaga koko to ng'eni dala ka ng'ani donje dala ka ng'ani nyathi ne kaw. Erokamano. To matindo. Wako jo matindo nyaka waluor jo madongo an ka nwa dongo jigni machine kata to chugi wiye to minwa nokonowa. Ni baba uni foto Jaramogi. Winjo. Mimi so an Jaramogi ne lokore ga lwang'ni. Koro gino wadongo kwa ng'eto nyiso ni ka Jaramogi no se tot waluor Raila. Koro sa ni ndika ka apenjo buru jo apply gima nyeni party leader no apply. Na jo mapinga jo buru no apply to jo koro ng'oro gine gin kure. Erokamano. Maramogi. Oyawre. Mami an Polycarp Lore maka ne makudunda. Polycarp Lore ka jaka nyamo machiegni. Erokamano ahinya. An gi nyithi ariyo moko. Yes. Achiel agombo ni manyna mjumbe Mandiwa. Nitiere wang'ayo ma miluongo gi Madheru ma National Park. Okuongo nolose gi jo Kenya Wildlife Services go. To mjumbe nogole e lwetgi. To kanoni nokete kera to kendo nokete bodi mane nyoruno sane rach to nyoruno ma japiko chamo rach mogik. Wach mar ariyo wach mar ODM.
ODM en chama mar oganda duto e Kenya mangima. Kinguso mare en piny luo. Chapni gi mbekni nyaka bedie sama wuon gi onge. Wuon gi biduogo to oganda nyaka ng'e ane ni to sama ne pod Kenya odong' ka wuon gi wuok onge. Nochalo nang'o, iyudo ka jotelo, thoth jotelo nonindo konchiel. Kaeto jomoko manok nodong' gi jopiny. Ging'i ane to ng'ama nodong' gi jopiny ema ne odhi gi chama, ema nodhi gi oganda, koso joma nodong' gi jotelo. Kaeto ging'ad bura. Erokamano. Erokamano. En kinde mar revision na KCB 2026. Kung gi KCB Gold Saving Account mondo yud thuolo mar loyo $50,000 mar school fees, $50,000 mar The Holiday Naivasha Safari Rally, $50,000 mar Family Holiday, kata $50,000 mibiro keto ni Money Market Fund. Chak kungo sani kochakore $2,500 kende. Dakika odong' 2 kende chopo kanyo saa 2 mar okinyi ma kawuono wamedo gomba kaka Maramogi oyawre. Pole sana nyalo orna ote mari nyalo ywa tolka da ngisi daer mar ngisi ni chenro mar iluongo ni changamkia Krisi edition mar back to school ni sani koro chiek kendo jiwore mokalo ma thuolo maber ahinya bende abro miye pesa moro minyalo konyorigo ilogodo weche gi mamoko maka kod kacha. Gimitimo this *236*3# nitie penjo moko masanje mibiro duoko kanyo to kiduogo e yo mowinjore to mano kende ema kidek mi thuolo mar loyo pesa manitie ka e chenro mar changamkia Krisi ma waluongo ni back to school edition. An kod pesa mado chiwo Koda milamo kata kama chieng' wuokie nyaka podho chieng' maimbo ogada lor mos sigu lorowa kuno nyerang'o achune gwe wuodu tundeno omiyo joka podho anawuoro kabisa Kikundi yuoro, kata kaji romo kisigu, pinyo lingi jito yuoro. Yokumba yuoro te, yukudi yuoro te, kuni kuchiche, modwa konyu wuodwa matongo romoni. Kuro mama logi yandu hiko yawa mokalo hiko. Pinyo luoro nyaka loka kata kamo chope pinyo winyo kaburo dhiyo loka yo piny chung' te oganda ling' ne pinyi wuoro te nyadundo wuori piny mowinjo telo yawa kuparie kakukelo seyo modonje dipo sani da ubedo piny kuparo kaka piny oseko nyerowa kata ka waranu wate to ng'ato nyaka telo unu parang'o auwetewa tutura mamwalo gi kwachi kwaro wuodu turingo yawada nyisoe ka utimo luo tukelo winjruok pimo oganda mang'eny tinde nyiero wa jotelo nyaka dog chien kata gimung'eyo yawa jatuo wito wilo siguriemo dhoudi nyiero anyuola wuoro te siga nyono wuodu tupondo. Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokelni gi Coop Bank. Oyawre nyakwar Mogajwang kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Duol ma ochune kedo gi weche mag mibadhi pacho ka EACC nyochwalo e doho ma Kisii achija 6 ma itudo kod ketho mar chiwo tenda
mar omenda makore lach e ataro mar chike ne gedo mar apis mar od bura mar kaunti ma Homa Bay. Achijego mabende ne omaki tarik 16 mar dwe ni oting'o karan machon mar od bura mar kaunti ma Homa Bay mano Faith Adhiambo Apuko. Roslyn Anyango bende ne en jatend migawo mar weche mag lowo e piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kinde mokalo chien. Patrick Tonoi machon en surveyor kaachiel kod maneja ma bende ne tayo chenro mar kambi moro ma bende ne ochiw ne tendano. Achijego wachore ni ne nie wach mar chiwo tenda mar omenda maromo $1,348,927,840 ne kambi mar Heartland Enterprises Limited e kind hik omenda ma higa 2019 gi 2020. Giduto kata kamano nyo gidagi ketho margi e nyim jal buche obura ma bende nyomiyo gi fai mar pesa maching kata cash bill mar omenda maromo $5 million ng'ato ka ng'ato kata labun kata bond mar omenda maromo $30 million. Bende wachno ibiro gwel kendo tarik 2 mar dwe manyien. Regional Commissioner e gwenge mag Nyanza Flora Muroa bende wacho ni sirikal owuok oko mar neno jopuonjre duto mag jo grade 10 odonje sikunde mag senior school gi kuon atamalo 100 kata 100% transition e gwenge mag kono. Muroa wacho ni sani ruodhi kod jalupgi e kaunti wa Migori, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Nyamira kaachiel kod kaunti ma Kisii osenyisi mondo mi koro manj jopuonjre mapok odonjo e sikul. Kane oloso e kaunti ma Kisumu, jatelo kata kamano wacho ni sirikal mamalo dwa neno ni nyithindo duto odonjo e sikul kama bende ne okwaye jokanyo mamoko mondo mi koro donjre wachni mar ng'iyo gima nyalo mono jonyuol moko tero nyithindo e sikul e chenro mar somo mar senior school. Wach mabende oteno kod weche mag onge mar omenda masani koro mako jonyuol. 100% transition. I said currently we are at 65%. That means that 5% of our children in the region who sat for the grade 9 exam have not joined grade 10 or senior secondary school. We are therefore calling upon all the stakeholders, but mostly the chiefs and the assistant chiefs, to ensure that no child remains at home. They should all join grade 10. Weche moko nyakora mogi ni jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tiegruok ma opogore opogore kaunti ma Siaya osingo ma biro selo jatend piny Kenya William Ruto dwaro mare mar bedo jatend piny tielo mar ariyo e yiero ma higa 2027. Ka ber ne gisingo ni wang' ni okane gidoge ndara ka koro thoro maduong' kata gino ma gidwa timo en neno ne gisiro sirikal. Kata kamano jopuonjre go bende nono koluwore kod ywaruok masani koro kwako jotelo mag luo wilaya mar siasa monego bed ni giluwo motelo na yiero ma higa manyien. Giko mar weche manyien machok nyakora mogi watudre ka ng'oromo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e redio Ramogi kano keli gi Coopbank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 400-222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Ye app michiwo nyaka siling $1 ne customers maloko ohala kod $500,000 ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay prepay card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank, we are you. Mana banki ni mono kenda bro bedo kod wendo na studio kanya kwa mgajwango bro kod mbaka kwa ng'iyo weche mopogore mamulo weche mag tiegruok en saa 2 kalo kod dakika 6 marokinyi makawuono. Chenro mokeno kanyo kod bengi mar KCB iluongo ni Revisha kod KCB tinende yo mayot ahinya masani kuri nyalo konyorigo ahinya mar bedo kod mwandu, bedo kod pesa moro kata mana chopo lek mari ma in go. En kinde mar Revisha
2026 mana kod KCB inyalo yawo KCB Go Savings Account ni mar nitie ber mogundho wantie kanyo kod grand prize mibro yudo kamutingo one bedroom apartment Unity 1 project mantie kata mantiere project maitayo kod Tatu City kachiel kod nus million ma ibro kedni money market fund kumano promotion makama ochakore higa mokalo December tarik 26 orumo tarik 26 dwe mar ang'wen higani ma biro bedo thuolo mari maber ahinya mar bedo jaloch kokalo kuom chenro mar Revisha kod KCB yaw account kata ka diponi in gi account gi KCB ine kindiga mar 10 kadhi nyime in kod valid national ID neni intie kod gold savings account kod KCB lembar bengi mar KCB machiegni kodi kata website margi kata download KCB app mondo chak kawuono otimo kindi kanyo kod KCB for people for better en sa ariyo okalo kod kabich mar okinyi makawuono nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny jaluo bang' kinde mano kende wabiro chako twak achiel kod wendo na okinyi makawuono Ramogi Baraza Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo Radio Ramogi kar chuny Radio kar chuny Ramogi ber makende chako kinyi eyo mnyangafu Somo Kodia sera kenda ne wach somo Kosa yuadra kenda ni kech somo Kikaritu nyera ne wach somo Kataritu jara ni kech somo Beokda yuadne ngato ya ne wach Tom kodio kanyo gi somo ber mar somo ang'eyo ni ing'eni puodho masani kata lowo masani nyalo me japuonjre en somo mae wach mabende agomo ni wayala neno kinyi makawuono kaneno kanyo kawendo na ose yuoro kama chiegni kendo en kinde mowinjore mar go kode mbaka achiel kachiel iluongo ni Eric Ochieng ma bende wuok e kata somo kata mbalariany mar Kabarak University wuotho gole cho e county ma Nakuru kendo kinyi makawuono ikore mar go kodwa mbaka e nyakalondo mar Ramogi FM ka nyakora Ramogi Jwang' ami thuolo mokwongo mondo mose nyakora Ramogi Eriko yaore kendo machiegni Ramogi Baraza okinyi makawuono. Erokamano Victor, erokamano ne management mar Ramogi Radio. Mor ka chopo ka girwak magirwakago. Erokamano. Kwete mo mano utimo na nyadhi. Agwe erokamano mang'eny. Podi budo lewi gi kahawa. Choto kahawa kanyo maliet. Kabano. Erokamano ahinya. Eric machiegni kendo ang'e ni weche mathoth mabende wabiro ng'iyo anena kawuono en kotenre kod ka weche mag somo mbalariany mar Kabarak University. Ang'e ni jopuonjre mar class mar 2025 duoko margi mar penji mar KCSE nyose duogo kendo ma doko kinde mowinjore ahinya ma mbaka ni koro winjore go kabisa. Miwa anena nonro madundo mar Kabarak University. Erokamano Victor. Nyakora Ramogi Kabarak University en mbalariany mar private kendo en mbalariany maber moloyo mbalariany moko e Kenya mangima. Kabarak nochaki gi mosenindo president wa manosenindo jaker manosenindo Daniel Toroitich Arap Moi higa mar 2000. Okay. And Kabarak University ni kinde gite usabedo ko medo keto stride by stride masani Kabarak nigi skunde auchiel waluongo ni schools. Okay. Kinde moko luongo ni faculties. Yes. Koro Kabarak ni en private to kendo en university moro ma oketo somo mbele kabisa wach mar timo nonro mano mar research mar innovation to kod moloyo
iyudo ni en mbalariany moro ma oketo ne nyithindo nyadhi kendo kar somo mondisore wacho ni conducive environment mondo mi gitiegre. Koro skul aboro ma wachogi, wan gi School of Business, wan gi Business and Economics, wan gi School of Education, Humanities and Social Sciences, wan gi School of Pharmacy, wan gi School of Medicine and Health Sciences, wan gi School of Science, Engineering and Technology, to kendo wan gi School mar Music and Media. Mago skunde mo mantiere Kabarak. Then moloyo duto te skunde giro ni koro wan gi moro ngoni tinde be jisome mbui. Wan gi online, duwa golongo ne Kabarak University online programs. Mamoko jo timo kata kendala ka ini tich godhiambo donje class timo kamano. Ero kamana enya. Thothne ni chao kacha ni thothne oyiengore weche mag Ukristo. Nango momiyo tudo weche mag somo kod weche mag ng'eyo weche mag Nyasaye. Penjo maber no, daher mona wach ne jowinjo wani ingende Kabarak kata king'eyo philosophy marge. Iyudo ni it's no wach idoni to become a center of excellence founded on biblical Christian values. Kenya nyalo paro maybe diende moko kai jatend pinya mosenindo Arap Moi. Yes. Niro kanya ngamo noero weche kanisa. Leo alikuwa na washiriki wa AIC Kabarak. AIC Kabarak. Sikuwa AIC Kabarak. Noero gine kanya nowacho ni udoro mondo ket university moro mopogore gi universities piny mangima. Koro noket wacho ni en singo mono kelo ni odwaro university ma ipuonj nyithindo puonj mana kende gima gibiro somo no to puonj gi e muma. Ma iyudo ni Kabarak University chopo kama koro muma nyaka kata kibiro mana somo ni ibiro timo law. Ni dani tim medicine ibed daktari. Ni tim puonj. Nitiere muma ma nyaka tiegi. Gin units ma iwacho ni common units ma nyaka tim mar muma ni mondo tiegi to kata kidonje class. Joma puonjore ka joma tiegre kai oluongo gini students ging'eyo maber ni onge class minyalo chaki sasa kapok ochaki lemo. Wachako classes wagi lemo, watieko gi lemo. Kawa puonjo to kata mana examples ing'e japuonj nyaka chiw examples. Ranyisi moko nyako chiw. Mondo ne koro en mana ok giwacho to pod gitimbe. Ma kochopo bende kamano lemo kanyo lemo every Wednesday. Kabarak University nyithindo nyaka dhie kanisa. Ibed ja Islam, ibed kedin mane, lemo no chuno mondo kanyo mwariwore. Watemo nyaka jatelo maduong' vice chancellor te nyaka nyithi te mangima kanyo mondo wabede kanyakla mondo wasom to wabedo kanyakla to be kwa lemo. So it becomes part of Kabarak. Kore manani nodoro mana wabede university moro mangiso ni okwatiegre kende but wach Nyasaye bo keto magema kata nyithindo kata gine school somo kende okony nyaka imeda gi moko konyo pe ka ging'eyo muma tiere sa moko madabayo idwoko gi machiegni to ka gibiro kama to gibedo machiegni be gi Nyasaye biro ging'e ni gigite kata gitimo somb gi ibitimo mana kanono ka ok ging'eyo misingi maber miluongo nango non miluongo ni mondo gibede ka ging'eyo ni muma ni gima ber en chiemb chuny to konyogi e ngimagi masani kata ngimagi moko matimore nade mabele mabiro. Wach mar chuny ukawo motegno ahinya kata somo mar Kabarak ero kamano maduong' ahinya. Iliekonwa kanyo ni academic programs magu are geared towards academic excellence ka Kabarak. Ibeni maya mamiyo ubedo modiedo kendo mochung' motegno kaka nyaka kawuono ni. Mana dier. Kabarak University wakete team. Ananda wagoiro kamano ne jatendwa vice chancellor wa miluongo ni Professor Henry Kiplangat. En manager nyacho kamano en manager mongirore ahinya mong'eyo ber mar somo. Ong'eyo ber mar nyithindo kobiro kanyo irrespective of course mitimo. Wan kanyo kende tiere gik moko mawacho ni itimo gi team. King'iyo wach gima duong'e moloyo nyathi kobiro en ni mondo bed gi those practical skills. Practical skills gi itimo gi not only laboratories. Iyudo ni gik moko bag itimo kai wan kende gi gine lungo nango collaborations mag gi international community. Wan gitudo gi kuonde moko. Gitudruok moko gi university moko kaka Maseno. Wan gitudruok moko kaka gi organizations kaka Media Council of Kenya. Iyudo ni all these faculties skunde mwan ko dogite ni gitudruok moro gi oro collaboration moro magitimo makelo ne nyithindo kage setieko kai miyo gi attachment kage setieko kai moko yudo tich moko yudo internship koro mano tudo gi kodo ging'iyo ni gimo asomo ni ko wawuok oko no dhi timo tich ere kaka onyo timo tich ni kuonde mamoko go mangiso ni
giwuok kanyo gi skills and the knowledge materi mondo mi tim tijno not only e Kenya ka but kamoro amora nyalo bedo ngini tinda wan giluongo ni global village ng'at nyalo tiyo gine ka tieko sombi ka to tich teri kamoro amora koro iyudo ni you are just ready for that particular job. Erokamano ahinya. Gin kit jopuonjre mage ma samoro o admit Kabarak ka? Kabarak admit nyithindo kidienje mopogore opogore. Okay. Nitie nyithindo manyalo duro biro timo tim certificate. Nitie nyithindo madwaro mondo bi otim diploma. Nitie nyithindo madwaro mondo bi otim degree. Uluongo ni bachelors. Nitie nyithindo madwaro otim masters kata mpaka PhD. Koro luwore gi kidienje mar ng'ato gi kaka ng'ato bo timo ang'o otime penj. Kijoro ni gimoro amora kaka sama ikore timo na admission kirwako ng'ato nyathi mondo donje somo. Iyudo ni grade moyudo no ema tere kama otimore nade kama owinjore mondo chakgo. But seche moko biro ni ng'ato timo ni samoro ko iyudo ni wano en yuto no neno ni adan nyathino chakna kang'o ochaka gi diploma ni kapod ang'iyo kamoro timo bang'e. Koro nitie standards to bed ga nena en gimoro mobedo standardized. Ni ka in ja certificate ma grade midwaro. Ka in ja diploma nikech gong'e universities sani kidatimo course moro amora sani the basic iwacho ni C+. Kin gi C+ grade mar form 4 no. Nyalo donjo team degree moro amora e course moro amora midwaro. Yes. Ko in gi ja diploma no jani courses machakore kamano chakore gi C-. Koro teri e course moro amora. But koro ng'eni masters nyaka ni team degree mondo kibiro timo masters. PhD nyaka tim masters mondo kibiro timo PhD. Koro luwore gi results ma ng'ato yudo ema teri kiwango mondo gobeni chake somo. Erokamano maduong' ahinya. Erokamano ahinya. Ni temo tuomo schools ma ungo kata faculties ma ungo. En ang'o mamiyo wanyalo wacho ni en a cut above the rest kaka kar somo? Skunde kako ket gigi wanogo ni school mondo mondo giyud thuolo moro be mar medre. Kachako for example an skunda an mayai ayai school luongo ni music and media. Okay. Mani skunda jafuambo kama wantini pauni kama koni koni bi kona bed kono mona batim ni interview. Koro hiro de gigo waketo kamano okete kamano nikech wadwaro ni mondo nyithindo mo admit ka gibiro somo e school moro amora mowinjo gin nikech ng'ino wang'iyo gi career pathways mar ng'ato. Okay. Koro kaka school mar music and media ni. Iro ng'ato dono mondo obed jafuambo. Mandiko e gazette, malende radio ka Victor, malende TV, ng'ato dwaro timo mana en ma tije en mana tij go picha. Koro iro ni ng'ato ko biro kamano koro kanyo wa centralize resources mondo ng'eni ng'ato ko biro tiegre kanyo eno yudo gik moko mowinjore mondo tim kanyo kaka wan gi teaching studio wan gi editing labs. Koro yudo ni ko biro kanyo to timo ng'awa gi yudo kanyo the same thing ki yudo ni dadi ng'ato mondo tim ng'awa odo tim degree mar law kuno ket kamano to law yudo gen ge program achielo to koro nyithindo koro ka biro yudo kanyo ki yudo ka school ni nyalo ne ge programs mopogore opogore koro ket gi kidienje mondo mi koro gi share the available resources mar training jopuonjre e kidienje go iluongo nango e kidienje go mondo mi giyud ang'owa giyud tiegruok mowinjore but moloyo biro nitie resources moko ma ji share iyudo samoro kata kaka lab ibro lab moro ng'ato moko timo education to ng'ato be timo pharmacy koro ni ja pharmacy te lab moko magite mango magi share in common koro that is just still allowed but okete gi kaka skunde go to ket gi moro amora nikech nyithindo gi mondo mi at least oyud access to these facilities mondo mi gitiegre malong'o. Erokamano ahinya. Pod mane penjo achiel nogono ere go miyo an kata ere gimomiyo janyuol mawinjowa kawuono gokinyi ni kata mana japuonjre mane giriyo matimo program mar degree mare Kabarak kata mana masters mare obi Kabarak. Why Kabarak? Erokamano kuom penjo no Victor. Kabarak kaka wacho ni Kabarak en private university. Yes. Ingene private university kaka janyuol nyalo wacho ni gin gi options mar the public. Yes. But gimo mokwongo mayo kada wacho ne oganda wa ni Kabarak university ni kata obedo ni en private. Namba mokwongo iyudo ni one nyathi ibiro somo bro somo e muda mowinjore. Wang'eni degree most of the degrees iyudo ni dhi higni 4. In bang' higni 4 go iyudo ka nyathi oteko ang'o osetieko sombe. But gimaber molo iyudo ni kaka higni 4 go wan kaka wapogore gi jo public ni iyudo ni wan wadhi 3 trimester.
wadonjo wan gi semesters adek awacho. Kidonjo January nyaka April. Kidonjo moro May nyaka September. Donjo moro September nyaka December. Koro iyudo ni kinde moko kaka jo public gin iyudo ni gin gi semesters ariyo January nyaka April, September nyaka December. Koro iyudo ni mano mokwongo, mano number 1. Number mar ariyo, wan kaka private university why invest so much iyudo ni wan gi requisite equipment and resources capable of training these students. Iyudo ni kana kata kobiro kanyo ok wakaw nyithindo mang'eny moloyo, wakaw nyithindo moluwore gi kiwango mowinjore ma jogo dhi do tiegruok ma sawa sawa. Mar adek iyudo ni wan gi jopuonj motiegre malong'o. Jogi eki motiegore malong'o gin ging'eyo gima job market dwaro. Ging'eyo gima japuonjre be dwaro. Koro iyudo ni kelo tich mayot ni nyithindogi. Ng'eni kibedo train gi ng'ama ong'eyo tije, in jafwambo. Ing'e ni puonja train ng'at moro jafwambo moro mobiro. Koro nyaka ikel mana jafwambo mondo train ang'owa jafwambo. Ng'ama nigi lony. Experience nyaka bedi. Mar adek iyudo ni fee wa. Fee mwa charge tuition fee iyudo ni is very competitive. Ok en malo. Fee ni piny mabro kono jogina bro kono ganda wa kama nyalo kata fee structure mondi ne gi wangi. Ingene nitie gimoro wacho ni private university ya bechigi ni malo. Oyo ok en kamano. Be ok ni malo, en be mabedo affordable. Iyudo ni nitiere ka bochopo kanyo ok ibed kata kan ichulo pesa no tedi chiel. Dong wan kaka semester chiel iyudo ni nigi wan gi dweche ang'wen. Iyudo kata dwe mokwongo ichulo gimoro matin, dwe mar ariyo ichulo gimoro matin, ka chopo dwe mar ang'wen mathindo koro timo penj cha isetieko. Koro nitie flexible mode of payment. Mano be chak gimoro ma kelo yot na ng'owa. Kelo yot janyuol. Then moro iyudo ni nyithindo moko adier ma owuok e familia ma adier yuto ni piny. Nyithindo gidwa ni mondo som. Koro iyudo kaka moja nyuol jomoko gore penjore ni kod aoyo private banga nyal. Oyo nyalo nikech nyithindo mabiro kata private sani government be miyo ga ng'o, miyo gi help. Nyithindo yudo help ko biro e private university kaka Kabarak. Koro help be iyudo koro japuonj iyudo ni nyithindo biro puonjore ka janyuol yudo matin, sirikal medo ni matin. But one thing in those extreme cases you can think adier moya family moko ma riek yuto tin. Kabarak okelo gimoro nitiere student support fund makonyo nyithindo makamago. Wang'e nyithindo makamago nitiere pesa moro ma jogo keto piny ma nyithindo makamago iyude gimoro ibolonegi matin kama mondo mi gite mango giyude yot be mondo gisom. Then nitiere nyithindo moko be manyalo biro Kabarak in bright to fino be pod chendo. Chaki yudo kamoro nitiwan kanyo ni work study program. Itiyo tiyuto. To ok even teach ma wacho ni work study program ma tende niya sama yonge class cha. Nogo beni dhi kata 1 hour moro idhi tere office moro itimo achiel ariyo adek. Bang'e no pesa ni ok bi chuli ni mi pesa ni chika mang'o ikawo te kochopo sama koro semester dhi rumo cha. Pesa gi te ikawo kama tiketo nang'o iwito ni account mar fee. Koro mano be yudo ka chako te mang'o chako okelo ni yot moro ne sombe kite mar chulo fees. Ero kamano ahinya. Intex magu timore karang'o gi karang'o? Watimo intex didek. Wan gi intex January maka kasa ni pod dhi mbele pok waloro nikech ingene koka nyocha be sirkal koka choko rango ogolo results. Koro intake ma January dhi mbele. Wan gi intake mar May to wan gi intake mar September. Koro wakepo didek higa. January ni rumo giko dwene. January ni rumo giko dweni. Ma koro ng'ato ka dipo ni dwa oro kwayo to nyalo kasore. Au kasre akasa, ng'ama dwa oro kwayo kasre akasa. Nikech ala sani kido kamano kidhi kate mbui. Au gidhi www.kabarak.ac.ke. Iyudo kantiere kanyo courses wa kaka inyalo apply yot. Iyudo kanyo ti download form no kisajaso kisaoro kamano. One process that form within a day. The following day isayudo barupi inside yurongo na ng'awa. Osaluongi mondo idoni mondo itim course ni. Ni wacho kacha ni un gitudo kod migepe moko pinje maoko. Okang'eyo ni jopuonjre magu timo ganade. Gidhach ganade ka dipo ni un gi exchange programs, samoro gidhi tingo bandera mar Kabarak, gidhi oko Fokara Symposium, gitimo ganade. Nikech mago be itiyogo kaka ratil mar pimo tegno mar mbalariany. Mana adier Victor. Iyudo ni Kabarak chutho watimo maber. Kendo nyingwa ikudho maber. Nikech momiyo wacho kamano
kada ngakim kaka ranyisi kata kaka skundwa mar school mar law matiego degree mar law ido ni interior competition magidhiye. In fact Kabarak University is the best in Kenya e tigrok mar law nikijiro gi mokwongo joma tiego jopuonjregi gin seasoned lawyers. Do you know Milo Garden Lishongoya? Angemo Verena. Mano Japuno Pujo Kabara. You look at the former Chief Justice Mutunga Punjo Kabara. Korean, why you do your moko mantire Jomag was associate go? Okay. Genoma Biro Tiego Nitinogi, a Yomoro Kidin Moro Mamalo, Makage the Corporation Magazine, the Mayudun Kaka Nagedegin and Negade Australia. Moot court computation. Then a competition again ko kelo nyithindo ma puonjore upcoming lawyers. Yes. Kage de kanyo ngene gi chwado Kenya ka gidhi represent East Africa cha gi chwado gidhi Africa gi chwado magin emane represent Africa mangima kage de ko ngene ko golo continents mamoko go ko kage chopo kuchode ne gidhi gi pero namba 2 koro modo ranyisi moko go mangiso ni yawa joga ko wuok kama to ge ngao gi chwado men ka dhi school moro mar pharmacy iro ka tino gi gin jok moko ma itiego gini tiegruok mar pharmacy gini tiego ja pharmacy nyako ng'eni kech ng'ema joma dil gi madano nyaki tiegre moloyo koro gima chako makamano ni wabedo gi collaborations gi organizations mangiso mamiyo nyithindwa gi yudo tiegruok mamalo nikech association ka gise bedo trained malong'o imanyo negi attachment igidhi e industry gibedo under close supervision giyudo tiegruok momedore konde kocha kendo mano chak miyo gi mijing'o mar bedo ni course matimo ni atime ka ng'eyo ni gi chunya ahero timo course ni adwa nadhi akony gima dhano adil gi dhano koro kata kadhi kocha committee rieno iyudo ka en gimoro ing'eyo time to jok mamako badigi in terms of collaborating agencies or partnerships iyudo ka kendo chak miya ng'owa mi yot moro mawani yudo nyithindo gi kachopo kama koro gichamo muma nikech ngene daktar nyaka cham muma nikech koro kapok graduate mondo mi odhi ang'owa odhi ochak tije genyo mtima zamto kanyo yudo ka nyithindo gi te oseyudo kunde magidhiye koro yudo ni training no chakelo koro achiwo mana ariyo kaka ranyisi koro skunde gi te nigi partnership to competitions gitimo kata wan giwegi kaka School of Music and Media wambe wasedonyo wan gi partnership gi Media Council of Kenya. Koro Media Council of Kenya ni ang'e though gimiyoga ji duto accreditation but wan biyudo kamano nyithindwa gibiro ga gitrain nyithindwa gi kendo sama koro ga gichopo the attachment iyudo kata gibedo chak imiyo gi attachment iyudo chak ka gidwaro gang'o ka gidwaro internship bende ko chak iyudo kanyo ka gimiyo gi internship then kendo moloyo kanyo kaka wanno uchak wa collaborate kod gintiere jok matiyo e Media Council Kenya matiego nyithiwa gi they are parts and parcel of the teaching faculty kendo wanyo tiegruok yudo gi mayot maka gisawuok kanyo iyudo ka chako mako bade ka koro at least giyudo kuonde ma gisoyo wigi bang' tiegruok koro gitimete across our 7 schools. Erokamano ahinya. Gin kit jopuonjre mage ma ugeto thothne nikech Kenya ka wang'eyo ni wan gi kidienje mag jopuonjre ma onego dhi e mbalariany wan gi jomoko machung' kar kendgi wan gi jomoko ma KUPPS bende kawo miu lere kanyo maler. Mana kaka isawachono adiere wakawo nyithindo kidienje mopogore mokwongo giniro ne gin nyithindo ma obira direct entry nyathi kaka noseyudo grade ne janyuol owacho ni adadhi Kabarak koro ng'ano biro kanyo to kawo form to jaso to rwako nyathi nitiere moko be makoro biro through KUPPS koro KUPPS me pod chiwo mana nyithindo kaka gichiwo ne the public kaka gichiwo ne private koro kata yudo ng'ato donjo through KUPPS but okete ang'owa udwaro Kabarak koro mano be yo machielo machaka timano ng'ado minyalo donjo godo Kabarak koro wakawo mago te nyalo keli Kabarak yodhi wuotho kendi ibiro or you apply through KUPPS to ibed ang'o i request mondo kang'o iyiero courses mora e school university mar Kabarak malony mar Kabarak ni liekro kacha ni application forms ng'ato nyalo yudo e mbui maru mbui no kinyalo nono ni en mane mbui ni en www.kabarak.ac.ke www.kabarak.ac.ke
mane yudo application form no I download jaso yoro kata ko kamano be ntiere namba ro kage ka ngama tiyo ka bro miyo nyaka namba mar admissions maki igo agoya timani gino na ngoma ikonyi timo gino mapio pio mana kaka naselero nicha bang 2 days in ge barua iki oro gino kawuono bedo process the following day usauri barua yero kamano ntipe jo kama ngato penjo wach mar accommodation utime nade Kabarak accommodation nitiere accommodation nitiere one gi state of the art accommodation gin udi morit maber gin very spacious iyudo tanda gi mattress imi kom pi maliet iluokori godo ngini kochobe koyo moro tie pi maliet koyo ngich kodo pi maliet nitiere kanyo ngado jalo kore gi pi maliet and then ango kendo koro yudore ngata koro dwaro kiwango dwaro kambi dak room dake kendi koro ungi enhanced student welfare services yes security nitiere wifi nitiere 24/7 koro en kanyo in kero gima tere kanyo somo koro accommodation nitiere to but jomoero be no dwaro mondo kien mondo dag oko to be nitiere ute ma jogi wegi oketo ko kanyo ma nyalo dake but there are enough rooms but gikiro gichiwo gikero jilaro giga koro en as it is given on a priority basis first come first served koro udi to nitiere koro kidoro ngama koro room midak kendi mudake ji ariyo mudake ji ang'wen koro luwore kidienje go yero kamano mopogore kod main campus be ungi campuses mamoko yero kamano Victor Kabarak University nigi campus achiel wan gi main campus gi campus achiel jo negene na wan gi moro Nairobi to Nairobi kan negi loro koro sani wan gi campus ma main campus mantiere Kabarak then wantiere gi city campus mantiere Nakuru town koro mana Nakuru ni ido ka ngado jomoko nitiere ma oneno ni courses motem deni moko matiyo dono mwendo som kuri ido ka distance mar Kabarak to main campus is approximately around 20 kilometers but man town ido is just around 2 kilometers from the CBD kuro ka moko neno yot ni an wasom kama loto joma dwaro evening classes koro gi seto mono gidhi angowa gidhi town campus one campus ariyo kende nero kamano maduong' ahinya nyakora mogi nyalo gwelo mbui ma www.kabarak.ac.ke www.kabarak.ac.ke mar mondo mi ing'e mathoth ahinya programs ma bende gin go kaachiel kod yudo kaka inyalo oro kwayo mari winjo kanyo ka Eric owacho ni bang' kise oro kwayo obedo process bang' dala ariyo kende tise mana yudo barua makoro gweli mar biro somo mbalariany mar Kabarak bende un gi jopuonjre mawuok e pinje maoko masomo karu kanyo koso mana jo Kenya kende Kabarak is international university Kabarak wan gitiere gi nyithindo mawuok e pinje maoko wan nyithindo mawuok South Africa masomo but you know kama South Africa sana gido joma medre joma timo masters then kama ko time online then wan nyithindo bende mawuok e piny mar South Sudan wan nyithindo ma ya Rwanda wan nyithindo ma ya jirani wa kai e Uganda koro mago yudo ka sana mago kuonde ma nyithindo wagi yae ben tiere moko nyithindo moko be ma ya Zambia koro pinje maoko go tiro ni maoko go sana gi joma timo masters programs but koro joma timo kaka undergraduate kata gi diploma ge ido ka nitiere to gin magu kono mana pinje masa wacho ni go Uganda wan gi Rwanda wan gi South Sudan wan gi South Africa to kod Zambia mago nyithindo mayudo kitino mayudo mopogore gi mawuok Kenya erokamano nyakora mogi ka dipo nitiere penjo moro ma wendo kolero kata ka dipo nitie wach moro ma igombo ng'eyo inyalo ywa tol kata inyalo oro ote ka en kanyo saa 2:25 mano mar okinyi masani e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo kete mana ka mondo mi ing'e mathoth ahinya programs ma bende gin go kaachiel kod yudo kaka inyalo oro kwayo mari winjo kanyo ka Eric owacho ni bang' kise oro kwayo Radio Ramogi na wacho ni kacha chenro ma iluongo ni Revisha kokalo kuom bengi ma igeno mar KCB ma bende sani koro owuok oko mar joli kendo konyi kaka inyalo bedo gi lek mari kendo kaka inyalo chopo lek mari chak mana kawuono ka ibedo kod KCB Gold Savings Account
kamoro in customer manyien tidwa bedo gi account ni yawo KCB Gold Savings account yot ndi iyiero gima idwa ni tim, nyiewo plot kata bedo kod ot ma isebedo kigombo ni bedgo. Chak mana kawuono ka i deposit siling 5,000 mano mar yawo account ka dwe en 2,500 kende. To ka dipo ni intiere kod KCB Gold Savings account yie mondo ibug account mari kioro pesa dwe ka dwe 2,500 kende. Mano kende ufungu mabro konyi yudo mwandu motiap ma bende KCB nigo e campaign kale promotion madhi nyime ma iluongo ni Revision na KCB 2026. Sama koro mitokni mag Safari Rally ochako mor kamano, ma en sa ma koro nyalo konyori e yo ma yot mokalo. Limbad bengi mar KCB mag chigni kodi kata bende inyalo dhi e mbui margi mondo mi i-update goal mari ka promotion makama nyaka ndik plot kata house purchase e mabro ketie. Dwe ka dwe wan kanyo kod mich mathoth ma ibiro lom ka wan kanyo kod joloch 50 mabro yudo school fees manengo kata ma romo siling 50,000 ng'ato ka ng'ato. Wanabed gi jaloch achiel ma ibiro ketne pesa e kanyo no mar money market fund manengo ne romo siling 50,000. Dwe mar ariyo wanabed gi joloch 30 bende ma bende ibiro kowo Naivasha. Neno kaka Safari Rally bedoga ka ting makamano moro ka moro en ma siling 50,000 ka achiel kod jaloch achiel ma ibiro ketne pesa e money market fund. Dwe mar adek jaloch 20 ma ibiro mi family holiday manengo ne romo siling 50,000 moro ka moro kod jaloch achiel ma bende ibiro ketne pesa e money market fund maromo siling 50,000. Mondo i qualify ne grand prize ni nyakoro mwejwang kaka customer yier plot purchase kata house purchase kaka goal mari mar bedo gi KCB Gold Savings account. Tisebedo ni ise kungo kata pesa maromo 50,000 e Gold Savings account mari sama koro campaign makama rumo tarik 26 dwe mar 4 higani. Jaloch ibiro landi tarik 30 dwe mar 4 higani kata odiochieng' no ma bende KCB biro ng'isi ni gibiro lando e joloch. Kuom mano tim kinda kasri neni iyudo thuolo mar konyruok kokalo kuom chenro makamano. Kata matin wonyalego ikoro tinde ji oluora gidenda injinia kodiyo kata mwalimu Dr. Tom kodiyo kata profesa okil mosomo kamaloka jok mosomo dikoro tinda winyora gikom e ofisa ajago gutu palawanga ae alwur gora dua Somo, somo, somo Somo, somo, somo Tinde eka iya dierwa kinde mosomo Kendo gino siepe kaka jok mosomo Tinena temye matinda bedo wakili Miya bari siepe kamoko mosomo Agombo ni wakawe simbe ka nyakwara Mgajwang mondo mi wendo duok penjo mari oyawre. Oyawre machiegni? Logi Peter Kumar Bungumayana. Peter Kumar machiegni? Ya penjo kama. Yes. Wach ni timo diploma e school machielo. Wacha technical kata polytechnic. Idwaro medri. Gikawo class mane. Gikawo pass, credit, kose distinction. Okay. Mara ariyo. Technical courses magi offer. For example, somebody itatim automotive, mechanical, they offer. After for watching it, the mode of payment, give money. For example, if you in an CPF, you reach out capacity, so them on cash on payment. Okay. Erokamano Peter. Maramogi? Oyawre machiegni? Mada god coach David Kuko. David Kuko machiegni? Koro penjna jalony kama. An gi nyathi mantie timo penj. Ogombo timo nothing, noyudo B plane. Koro mode of payment margi fee structure margi ng'ama ni gombo timo nothing e skundgi ka. Okay. Chalo nade to mar ariyo. Ka bende nitiere pogruok e kinde courses ma ng'ato kawo kose chudo mar university margi niri en flat rate ma kata ka ng'ato timo education to chalo gi ng'ama timo nothing. Okay. Yes. Erokamano, odhi duoki. Maramogi? Maramogi oyawre.
namba mar studio ka en 07222 07939 oyawore. Hello, oyawore tenda. Mo yango kupira kana. Machigni? Na taranneto cosas maga maliki kana. Ato mara rea. To otemena tibedi certificate kuto nao. Okay. Oyawore. Oyawore Victor. Machigni? Baba tu sama njini. Yes. In kod nyati kata mino tatimo diploma ni building construction e TVET kata e polytechnic. Odo bro timo degree. Ginyalo famano to ka jo famano. Payment gichalo nade. Okay. Oyawore. Oyawore wiyoje. Oyawore. Iluonga ni Jackson Odalo. Jackson Machigni? An wuod Uriri. Yes. Awinjo kaka lero weche go maler ahinya. Kendo na mokwongo en niya. En mode of payment mawinjo ka ng'ato bopenjo kanyo ni ka ng'ato dwa somo journalism and mass communication. Fee chalre gi ja nursing cha koso pogore. Mar ariyo. Okay. Mar ariyo en ada penjo ka ng'ato notimo penj 2018. Sani ma 2026. Ng'ani be nyalo join koso ng'ani to sayudo expiry. Okay. Kamano Jackson Odalo. Okay. Akwayo ni chak gi penjo mopenjigo. Ageno winjo gi maler ahinya. Awinjo. Okay, chak gi penjo mokwongo mar Peter Okumu. Ni kadipo ni in gi diploma certificate to en rang'iny mane mar duoko mari manyalo konyi yudo admission Kabarak kido medori. Pass, credit, koso distinction. Erokamano kuom penjono jawinjo wa. Aya duoke kama. Ng'ato medruok oyieni. Nikech ng'eni medruok matini ya kiwango mokwongo idhi kiwango mar ariyo. Koro kati yudo pass, yudo credit, yudo gidene distinction. Yes. Mano te podi nyalo bondo itimra ng'o nyalo nikech ikalo ng'eni ki pass mani ikalo. Ki in gi credit mano podi ikalo. Ng'eni ng'amore memo yudo fail. To matini kitimo pass, credit kata distinction mano nyalo dhi kiwango mar ariyo. Koro mano yieni. Okay. Koro mano mitiyo godo mondo mi donjo godo mar medruok. Okay. E penjo machielo ka openjo kani to bende nitie technical courses mamoko ma bende uofa kaka mbalariany. Mbalariany mar Kabarak technical courses wan gi Kabarak TVET. Okay. Wan gi Kabarak TVET. So Kabarak TVET ema courses go bedo domiciled. Gine makuna gutibo this technical courses. Kijingeni ntiere TVET to ntiere university. University opogore. Okay. Gi TVET. Koro technical courses go mako yudo Kabarak TVET. Okay. Okay. Then mode of payment chalo nade. Nitiere ng'ama nyalo tiyo gi weche mag basari koso en wana pesa maching kako penje no. Mano pesa mano be penjo maber kabisa. Now mode of payment kaka sawacho en flexible to opogore. Okay. En flexible to opogore. Koro iyudo ni ng'ato koda donjo mondo chul pesa. Iyudo ni basari wakao basari. Mar ariyo iyudo ni kendo nitiere pesa michulo luongo ni cash. Nyalo chulo through M-Pesa. Okay. But en malipo mowacho ni en chudo mayot. Kaka wacho chok nyalo chulo mos dwe ka dwe. Sami yudo chati oro. Koro kelo yot ne janyuol. Koro wacho ni wayudo bursary from the government through CDFs. Kendo chak wayudo help loan. Okay. Kanthi ko biro tiegruok Kabarak en o apply for help loan. Kendo yudo pesa maber makonye gi sombeno. Okay. Ero wach mangima mokalo. Penjo machielo ka endi David penjo ne ng'ato yudo B plane to en gi gombo makende mar timo nursing. Dibed ni fee structure mar nursing no inyalo lieko ni en pesa di koso en flat rate across all programs kata ng'ato do timo Bachelor of Arts in Education. Mi wara pim. Niyo oidho nade kata dok piny nade. Mano be penjo maber kendo gima nyalo wacho ni onagi ni jowinjo wa ni fee
mar training a course opogore. Ingene kaki train daktari gi gik midwaro mondo itieg ngani malongo opogore kaki train kaki datiego japuonj opogore kaki datiego ngama datimo accounting opogore kaki datiego ngama datimo maybe environmental studies kata law koro gine kiwango kongo opogore koro fee ok chal koro gimana wacho ni kaka nursing mopenjo ni nursing kendo batemo wacho ne jowinjo mondo kata sani kaka waloso ni kaka nyalo donjo Kabarak website www.kabarak.ac.ke giyudo fee structure ginyalo download mondo gi compare gi ne but kaka nyalo lieko ni maka nursing ni a tuition fee is about 75,000 mano nursing yes baro nyalo gipogore kido kidene mar education tako pogore mar journalism ngitano iliko pinyo mar journalism kanyo be yes ngado pinyo Jackson Odalo koro gigieka ok gichal fee pogore kalore gik midwaro mondo mi training ni tiegruok ni otimre maber koro fee be vari ok en standard ni gichala te koro fee opogore moko ngeny moko tin ne nyawadgi ero kamana yenya Maurice ne penjo ni to gin courses mage ma offer inyalo nuone anoya ani ke samoro chako chenro ko leo matin mano ber kaka se wacho awacho ni wan tiere gi schools abirio wan gi school of business and economics koro school of business and economics ni iyudo kan tiere courses kaka mar accounting, bachelor of commerce, nitiere procurement, nitiere ilungo nango business management, koro business courses in general. Kidwaro school mara ariyo wan gi school of education, humanities and social sciences. Koro kai kida tiegro kaka jatimo japuonj, iwacho ni bachelor of education arts, bachelor of education science, kidwaro timo agricultural education and extension, kidwaro timo theology, kidwaro timo chaplaincy, mani yude school no. Mara adek wan gi school of pharmacy. School of pharmacy ni wana mana gi course achiel. Iloro monitor ngo ilongo ni bachelor of pharmacy. School mara ang'wen wan gi school of medicine, medicine and health sciences. Kidwaro timo nursing, kidwaro timo for example clinical medicine, iyudo ka school ni. Kata kiwango mar diploma kata degree. School mara beach wan gi school of law. Law no ben mana gi program achiel, bachelors of law degree. Koro mana kida kind of yude school no. Mara auchiel wan gi school of music and media. Koro kanyo motingo journalism mo wacho ni. Koro journalism ni wan gi journalism kamuti vera punyino kako timo kaka PR, gimoko madhi kaka advertising, gimoko datimo kaka mass communication, photojournalism. Koro mana yudo kanyo. Tikich koro wan gi music be. Koro jomoko bete medo careers kaka gini. Ngeni music ben mana career. Okay, wana tu migo na ndio ngato deno kan ngato ditiegre. Oburo mono tema ngowa obed music composer. Onyo timo music composing, onyo timo music education, onyo timo DJing. Koro kaje bete nyaka short courses moko maluwore gi area mara ngowa, gi area mar music ni. Ero kama. Baba Twins mean auto timo which mag building and construction. To penjo ni to bene nitie kaka nyalo jiwo sombe lera kata bende ne wacho ni un gi bado moro ma koro o focus weche mag TVETs. Yes. Mano be penjo maber, ber ada wacho ne jopiny mondo ber ka ngato nyugo kama kido wezo to imedori ijiwo sombi matin. Yes. Koro kar building and construction no oyo Kabarak gisani to waonge degree. Na wacho ni one gi school of set and science, engineering and technology. But ilo ni engineering courses mo punjo ka en gisani gin madhi kaka korka telecommunication engineering. Koro mage mo offer koni. Kar building and construction no mano to oyo waonge godo Kabarak gisani, but mago ntiere chenro mabiro mbele. Ngene program ngino Kenya chako gimoro dichiel. Koro mago ntiere regulators moko manyaka timango, nyaka approve before kapok ichako timango, kapok ichako tiegruok no. Koro gisani wana mana kod gi mago eko TVET Kabarak TVET, but korka degree koni building construction to podonge gisani. Ero kama.
Makimana kanyo nyakora mgajua mwadhi duka matini waduogo bang dakika manokende. In customer mar KCB manyen, en kinde mar revision na KCB 2026. Ya ugol savings account, deposit siling 5,000. Inyalo deposit kochakore siling 2,500 e kind tarik 26 dwe mar 12 higa mar 2025 nyaka tarik 26 dwe mar 4 higani mondo keti thuolo maber mar bedo jaloch. Ket odi obed makare ka itieko kute duto machendo kendo mamien. En kinde mar kawo okang'. Reddit tieko gi Camille Polo. Otieko kute piyo kendo nego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach. Oyudore nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakelo ni Reddit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mane socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reddit kills Dudu's dead. Reddit, a product of SC Johnson's, a family company. Pod wabiro kawo simbi achiel kachiel nyakora Mungajwang' ka koro to wadong' kod dakika maromo 9 kende to watieko tielo ni. Penjnago ni to gikawo chakre grade mane e engineering courses, especially electrical, electronics kod mechanical. Ane atimo certificate electronic, bende anyalo advance nyaka diploma karu kanyo, ket namba mari kanyo, then vioje lane jothuro ni duaro ni jaduong' gweng' makari bangi Darfur area nonyisa ni World Vision dwaro nyithindo mondo gi sponsor chakre ja higa 18 nyaka higa 8 gibe nyithindo ma reside within the area and kendo gibed nyithindo ma are vulnerable. Gimanyo wiso ja Sidindi kod uko wadgi Agalo ja Kajulu. Okay, mano milome mawacho ni nitiere ng'ato ma bende migawo moro mowuok mar jolo weche mag somo. Paro ni maendi target jok manyalo bire mbalariany bende wach mangima mokalero. Kama nenya engineer Lazaro Kanyambuk owacho kanyo ni Manyuru owiso ja Sidindi kod uko wadgi Agalo ja Kajulu. Gin gi chuny wach manitiere. Pass my greetings to Jalony. Penjona en mani kabara be consider jok ma advance from diploma to degree from TVET, let's say diploma in civil engineering, Kisumu Polytechnic, and would like to enroll for a degree program. Begin gi chenro market code mago. Mane penjo mari kairo kamana inyam. Machielo wacho kani maka juma flexibility margi mar puonjruok. No wacho kanyo ni gin gi evening programs. To ne japuonj mapuonje skund primar mane tieko diploma to dwa medore somo. Bende seche makoro giloro sikul be onyalo medore. Okay? Maramogi? Juma. Oyawre nya? Private ber. Yes. Jok mapuonjo kanyo negi problem. To me class mar 1,000. Idwaro ni non gigi at a given time. Koro hata kwai Buda is a lecturer one of the private and problem. Adwaro ni konya. Imagine na public university asetemo. Tino haoko. Natipuko konya ni pesa onge. Omi contract for 3 years. Onge gima onya ayudo malongo. Puonji to me the all 1,000 midwa ni inono ikiwo penj kendi nono. Okay. Within a given time. Any problem, please help me. Okay. En gi wach modwa no konya nena, ageno ni Nyasaye biro kelo rieko. Oyawre. Maramogi. Oyawre. Oyawre. Ine ya motelo. Ya penjo ni ya. In nga? Mami Guna. Miguna machiegni? Apenjo ni ya. Yes. Nyithindo ma oyudo ere kaka gichako gine mo ka we nyathi oyudo kata mana C. To odwani odhi otim nursing. Ere kaka odhi chake ochake gi certificate koso dhi diploma straight away koso onyalo dhi adhiya nyaka university. Okay. Musenya. Apa ni sawa ng'adwa ka odongire kamoro mabich kende. Eric nitie penjo adwa ni kwany penja dek ma soma SMS go kod sim mogik gi voice note mogik no.
Awacho niya. Penjo ga winjo. Yes. But I think naselero korka chudo. Korka chudo ni selero. Nalero maber ni chudo to yot, basari yudo, KUPS government may be help. Yes. Then nithindo mabala rebogo bintie kaka university konyo, gi trust fund, and then nitiere be work study program. Yes. Number 2 ngato penjo wach mar japuonj mar primary. Yes. Ni odoer mondo med sombe. Yes, samodor sikul cha. Yes. One gain service program. Okay. Ma nyalo konye. Then nitiere be jomoko be masomo kaka sacha nitiere gi online program. Iro nitiere jomoko masomo evening gi weekend. Sama jok this school cha sama ngato okti. Ko ido ni mago be nitiere koro flexibility nacho ni Kabarak University online. Yes. Walungo sani ni Odel campus. Ma konyo open and distance learning. Okay. Ko ido ni ngato en kichingende chudo tiyo moko matiyo gotieno ndiyo tiyo moko matiyo by saa 11 no tijo rumo koro saa 11 ngado nyado donjo class somo nyaka saa 1 kata nyaka saa 2 over to the weekend koro mado be nitiere koro nitiere sama lorno ginyalo somo evening ni bonyalo somo ero kama na then ngato be choko penjo kanyo mar nursing ni grading generally for you to mondo ngato beda ni owinjore mondo donje into a degree program. No ko bed gi minimum of C+. Minimum of C+. To but you don't need C+ ni. You don't need C+ ni. That is the mane wacho ni mane matin mugi. Minimum. Matin mugi. Yes. For you to do degree. Bang your cluster subjects. Yes, your cluster subjects. Ingene yudo kama ingol kaka nursing ngad nyaka kal kwano, nyaka kal languages, nyaka kal biology, nyaka kal chemistry. Ineno. Gigo nyaka ngim ko balance gi. Inyodo ni ngi C+, lakini subject clusters gi goli oko. Okay. Kijimago manyako kata mana gigo nyaka ngim malongo nikichin sama kata ya apply KUPS kata ketim application ini wuoni just walk in iwuotho gi biro kanyo download form ingiono. Koro wangiyo waketo kanyo the nature mokako keto godo our prospectors yudo kwa koni ni wadwaro in gi grade makama to subjects yudo A B C D ineno kaka diploma in nursing kai yudo ni nitiere inyalo time nilijo moko mowuok ngato time diploma in nursing e KMTC koro ni mondo bi omedre kuwe ko obire mbalani mondo tim degree ineno kata clinical medicine ngato time KMTC dono biro medre mbalani credit transfer koro ntieno okay bi no courses moko ibiro mi credit transfer kata gi credit exemption to manya apply ok ni school ni kende kata mana education kata mana in journalism iro ken gi tiegruok boro prior ma in gi certificate ngijo utiyo gi rapimo kedno code commission for university education. Yes. Mana manyaka warifa go but bomiwa powers ni kanyathini no kalo. Onge tende kete muno chako no. Amira nyisi. Yudo ka ngato no dhi kaka an journalism. Yes. And I'm the head of department. Yes. Iyudo ni nitiere nyithindo moko motiegore kaka Kenya Institute of Mass Communication. Yes. Otimo diploma igni adek. Ngino biro kai urano mono medre o team degree mano ngamo chiek yes tigre degree en 4 years nega machako ko biro chetiko ngene ichaka itime 4 years manga timo diploma 3 years urani mondo idon chake kete Victor kete kane mondo chako team degree igni angwen ko gimati manene ya ngane osetiegore molom urani mondo medre koro mokwongo watimo wadgi momie credit exemption nitiere units kata courses moko mano timo kucho mokalo oko chako nuoka especially a level mokwongo gi level mar ariyo kuno kaka courses mane year 3 gi kuno ngano biro kai otimo within 1.5 or 2 years otieko degree ne koro ngino pogore ngamo donjo mamondo tema ngowa matimo igni angwen nyaka rum erokamano Eric wach mari mogik anoka saa omayo wangwa ka daher mondo awach ne jopiny ni Kabarak University en private university to en private university mana kaka sawacho cha mo matiego nyithindo e yor Kristo wa value jonyuol wa value our partners wa value our guardians gima daj no wacho ne jonyuol ni nyathi kisekelo Kabarak be guaranteed ni nyathini ni safe and gi security kutosha isaka ujani Kabarak University ndino gombo onge nyathi ubiro kanyo enosomo environment is very conducive for learning it's out of town mamiyogi yot moro mar somo concentrate mondo tema ngo studies ne then
gima da wach kendo ni molo kanyo ni our fee structures are very competitive, and that's why waketo gi e mbui inyalo neno mondo compare ni kilo nyathi obi Kabarak gi kuonde mamoko kwene no ka fee wa gi roma e gi chala koro kel nyathi mondo som mana kaka sawo no acha dik chiwo namba moro ti jangata nyalo yudo pek moro mondo dhi e mbui www.kabarak.ac. Number n mar main campus en 0729 223 370 nono abiria ariyo chiko ariyo adek abiriyo nono. Mano for main campus. City campus. For city campus en nono abiria ariyo nono abich achiel kata nono abiriyo ang'wen aboro auchiel ang'wen. Koro namba ni kogo simu tibiro konye e yo mayot. Mana kaka sawacho chani to keni ngamo wuotho ni biro timo application. Idogi barupi. To kioro ni timo online tioro imiyo gi those 2 days kaka wacho cha. Ni kodo kaka gisibe kawuono the following day gitimo to ioro ni barua. Koro jopiny asalero no Kabarak koro namba no be kigoyo ibiro yudo mathoth e moloyo ewi Kabarak University main campus to kod city campus. Erokamano nya mano migosi Eric Oching ma bende wuok kata somo mar Kabarak University en head of department mass media Kabarak University kaloso kodwa ewi chenro mag tiegruok magin go. Kuom mano janyuol mogeno nyathine ma en saa mar miye mich maber ni ma en somo mabiro yawo ne sula manyien ngimane makiny mabende biro konyowa e weche mag rito piny. Kamano saa 3:01 mar okinyi wayudo weche manyien mibiro somo kanyo kod Vincent Otieno ka gin mago motuche kod gwenge Nyakwara Mgajwang' Tim Kinda nemnigo biro noni tok weche manyien masadek. Matuchka kod kacha wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa kokelni gi Coopbank. Oyawre Nyakwara Mgajwang' kendo machiegni nyithindo moko ariyo wito ngimagi e masira mar mach manomuoch mowang'ogi e ot kar dak ma KCC Molema County ma Nairobi. Kabende majno wachore ni nyomuoch otieno manyoro e kinde ma min nyithindogo nyodhi e tich. Kata kamano ripoti yango nitiere dichuo moro achiel kaachiel kod nyithindo mamoko ariyo ma bende nyodong' kod hinyruoge maricho mokalo e kinde mar masirano. Weche moko en ni jodito mag riwruok mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay ywak ni koro iluwogi gi jok moko mapok ong'e malong'o mana bang' yiero mag jodito mag riwruogno gore e Luanda chak mar dweni. Gino mabende koro giwacho ni oketo ngimagi e andaki marach mokalo. Jagoro mar riwruogno e bade ma kaunti ma Homa Bay mano Stephen Yogo kod jakom Jack Okoth ne ochiwo ripot ne obila ka giwacho ni nitiere kweth mag jomoko masani luwogi jogo ma bende ok ging'eyo. Jopuonj go mawuok e kaunti ma Homa Bay yiero mar jodito mag riwruok mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay ne onego beni timo tarik 11 mar dweni. Kata kamano chenro mar kamano ne oduogo omonji kod kweth mag jonjore moko. Bende ne omiyo yiero ne ok otimore yo makare, kama bende yiero ne okethore mar kata mana gik mane ditigo e tayo chenro mag yiero go ne owang'. Ewi mano koro jodito mag riwruok mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay osenyiso apisa mag obila ni mondo mi koro tim nonro mapiyo wachno bang' kane gisechiwo ripot kendo gikawo OB namba kane giloso kod jofwambe boma ma Homa Bay. Kata kamano nyiso jopuonj mondo mi kik gibed kod luoro moro amora kendo gimed mana tiyo tich achiel ka giwacho ni ok bibuogi kata matin. Seche bende pod girito mondo mi koro chan yierono kendo tielo mar ariyo. Sani asebedo ka neno ka jomoko luwo bang'a gi mtokni moko. Wase report ne IG mar police kendo wadwaro ni mondo gitim investigation bas wafweny ni jomage mosedo ka luwagi. Chieng' tarik 16 nitano ka moko luwa ka police ma ogoya nyaka picha. Nembni mag gechego wasemiyo police kendo wadwaro ni mondo omakgi. Pach gigo wang'eyo geche mosedo ka luwago miyo abedo gi luoro. Gitemo riambo ni jok manobiro manotimo timbe mag njore ka nokel gi yogo. Ni to bende jonjore mokel gi yogo nyalo riembo bodyguard mar yogo. To jonjore mokel gi yogo bende nyalo riembo secretary general mar union ka obiro mondo donji. To jonjore ma yoge mokelo be nyalo ting'o boxes mag ballot mosego
kas kae to giwuothogo ka giwacho ni yogo must go. Ni to bende nyonjore go endo nyalo wang'o gigo endo ka giwero ni onge ng'amba yogo seyombo. Telo ikawo kokadho kuom ombulu. Pod warito mondo bi ong'iswa tarik, to kong'iswa tarigno tadiera akwayo jopuonj ni mondo wawuog oko mondo wabuagos ombuluno gi teko wat. Kabende jakom mar riwruogno e bade ma kaunti ma Bay Jack Okoth kaachiel kod jakeno mare mano Beatrice Awiti ne okwedo mokalo tulo ma yande ne otimore kinde yiero mar Kuppet e bade ma kaunti ma Bay. Wach bende koro gidwaro ni kaber to mondo mitime nonro kendo kol oko jok ma itudo kod tulo makamano. Ne bende onyiso jodito madongo mag riwruok mar Kuppet mondo mikaw yiero tim nonro mapiyo kendo gidwar yo ma inyalo chak ichano godo yiero machielo ma giwacho no nego beni koro biro timo yo mar kwe kendo jogo bende tudo kod wach mar ne kelo tule kinda yiero mano otimore mar jo Kuppet e kaunti ma Homa Bay nego beni koro ikawo ne okang' mager mar chik. Wakwayo ni ka wadungo kura kendo gibigigonwa kura. To gimomiyo kura ni nokethore nikech tim manwa pim godo nokelo ng'ikruok nikech ne gikelo jok ma ok oyienegi bedo kamigoe kura. Wan pile wang'e ni polise marito waga to ne gikelo jok moko magalagala manwakia kuma ne gigolo. Gima kama ok bitimre kendo wabiro keto ni election ni otimre yo ma ler maonge gikruok mora mora. My name is Beatrice Awiti, the treasurer Kuppet Homa Bay branch. I want to urge my colleagues from either side of the divide that at the end of the day that the leaders that are chosen for this branch are actually the choice of the teachers and therefore the win of all the teachers. So don't be afraid, come out once more in your numbers when that time comes to cast your vote. I would also want to urge the National Executive Board and any other bodies that are handling this case at this point in time to expedite, because there's a lot of anxiety on the ground, so that we can put this matter to rest and continue serving the teachers of Homa Bay branch. Weche moko nyakora mogene Regional Commissioner e gwenge mag Nyanza Flora Moroa wacho ni sirikal owuok oko mar neno ni jopuonjre duto mag jo grade 10 odonjo e senior schools gi kona tamalo maromo 100 kata 100% transition e gwenge makono. Bende ne owacho ni sani ruodhi kod jolupgi e kaunti wa Migori, kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, Nyamira kaachiel kod kaunti ma Kisii osenyisi mondo mikoro manj jopuonjre manyaka chop sani pod ni pacho kendo pok odhi sikul. Kane oloso gi jofwambo e kaunti ma Kisumu, jatelo no ne owacho ni sirikal mamalo dwa neno ni nyithindo duto odonjo e sikul, kama bende ne okwayo jokanyo mamoko mondo mikoro dwarie yo manyalo donjore godo e wachni kendo neno kendo dwaro yo ma ginyalo ng'eyo godo moko kuom chandruok ma jonyuol kale momiyo thoth jonyuol pok ochwalo nyithinde sikunde. Gino bende wacho ni obiro koluwore kod wach mar onge mar pesa masani koro omonjo jonyuol. The intention of government is to have 100% transition. I said currently we are at 65%. That means that 5% of our children in the region who sat for the grade 9 exam have not joined grade 10 or senior secondary school. We are therefore calling upon all the stakeholders, but mostly the chiefs and the assistant chiefs, to ensure that no child remains at home. They should all join grade 10. Komachielo Nyakwaramogi eni jopuro chele kar pur malo Akuja irrigation scheme maidre Nyatike sub county wa Migori. Bende koro kwano lal maduong' okalo koluwore kod monj ma winyo osemonjo godo puothegi mag chele. Kane otele kod jakom margi mano okeo remo, bende ne giwacho ni giseyudo lal maduong' mokalo koluwore kod wach winygo. Gino bende koro ikwayo sirikal mondo mikaw yie to donjre wachni kendo konygi mapiyo kaka nyalore. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jo Juma chiwo ler mathoth e wachni. Jopur gi mag michele sab kono Nyatike ka hotel negi ko jakom malo Akuja irrigation scheme okeo remo. Wajni thothgi nyaka sani koro osedo lal mathoth nikech winy ma omonjo chendgi. Oremo ne gisebiro ka giywak e kinde ka kinde mondo koro piny owacho koro resgi kuom winy mabende nyaka sani koro kwan gi koro osemedre mokalo. Kata kamano onge resruok ma giseyudo. They are really destroying the crops.
in the field. It's our appeal that the National Disaster Management Committee on pests come down to Lower Kuja and control the population of bats. They have made farmers not to be getting what they expected. What will you join the National Committee? Mondo ke partner with your county government, but always give me on promises ni biro ingo. Jakon ma jopur wan jopur ne geno keyo mathoth e higani. Kata kamano, nyaka sani koro thothgi dhi doko lwetgi nono nikech winy koro tieko chendgi. We had a good yield. The rice did so well, despite the challenges that we had earlier of shortages of water. The rains came, and at the end of it, we got good produce. But almost half of it went to the bats, especially the variety of Pisori. Owach ni kalore kod kwan winy mathoth mabende nyaka sani koro ketho chien jopur, koro chino jopur mondo kondi kwan ji mathoth mabende koro konyogi e chenrono marito mchele. Yorito winy ondiko mang'eny nikech eka achiel nyalo yudo ka ondik jorito adek. To jorito ng'ato ka ng'ato chamo siling 350 a day. Koro kigo mano with weeks abich mirito mchele, tipo yudo ka japur ok yud gimoro miluongo ahinya mondo ogo dala nikech ibo yudo ka okawo pesane mang'eny omiyo jorito winy. Ane beto jorito winy owinjo bed ni kuom eka ariyo irito kata ng'ato achiel in areas ma population mag bats be controlled. Komachielo bende remo koro kwa jogo mane pi ne odaro e gwego mag Sagama mabende ne chwalo kes margi e doho mondo koro migi chudo ni koro wuok oko kendo koro kod apisa mawuok e duolno mar lowo maonge kaka National Land Commission ma nyaka sani koro limo gwengego mar kawo lipot mabende gibiro dok kendo gichwalo e doho. Jo National Land Commission sani timo verification mag jok mane odhi e court mondo ochulgi. Gisebedo ka wuok e miere mane ji odare e Sagama. Koro wadwaro ni jok moncha nodare Sagama te, wadwaro ni mondo ubed miechu kuonde mane pi odaroe. Biuru kuonde mane pi odaroe mondo ka valuas obiro to yudu ka untie. Koro idwa ni mondo gigo bed captured te mondo mi ka giduoko wach ni court to jaji ng'eyo kaka nyalo ng'ado bura ni adieri omiu haki maru. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori. An Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka wawere gima otimore e kaunti ma Migori nyaka Ramogi, wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama yudo jopuonjre mag mbalariany gi kuonde tiegruok duto mantiere e kaunti ma Siaya osingo mar biro siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e dwaro mare mar bedo jatend piny kendo tielo mar ariyo yiero ma higa 2027 kama bende ne gisingo ni ok gibidok e ndara kendo koro gibiro keto maino margi e siro sirikal. Kanyo giloso gi jofwambo e boma ma Bondo odiochieng' manyoro jopuonjre mawuok e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology kanyakla kod moko ma bende wuok e kuonde tiegruok mamoko e kaunti ma Siaya nyowacho ni ywaruok e kind jotelo mag Luo e wilaya mar siasa monego bende giluwo motelo na yiero maduong' mabiro en gino makoro miyo gi buok mokalo. Joja Molo gi ler mathoth e wach ni kowuok e kaunti ma Siaya. Kane giwuoyo gi jofwamb weche boma ma Bondo, jopuonjre mag kuonde tiegruoge mopogore opogore go eko kotelnegi gi Joel Odidi noseyo mokalo ywaruoge ma sani neno e kind jotelo ahinya to e gwenge ma Kaluo kae ka giramo ni gin gibiro mana luwo paro ma ochiw gi ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga to kod bende seiro yiero kendo mar jatend piny Kenya William Ruto kotundo yiero ma higa manyien. ODM ma recognize gi sani mane jakomo weyo en ma Oburu Oginga en party leader mane party maromo ng'eyo to ng'ata ma ditem ni dwani mondo tero kumoro mopogore kuma Oburu Odinga tero wa to ko biyie kendo ko biluo bang'e. Kisani kaka wan koro wan students mowuok e colleges gi mbalariany mopogore opogore Siaya kae watero support marwa te ne party leader marwa ka entiere a broad based arrangement gi President William Ruto. ODM nyaka bed part of the government or from the next government come 2027. Odidi omedo ni ok gibiyie ni jok matindo wetegi ni ema mondo bed ni kelo tungni e weche mag siasa ahinya to ma Kaluo kae. Kendo wan jok matindo wan manyaka wa support party marwa to ka wan mose biro gi ideas mar ketho party to kwadhi bedo kumoro maber nyaka koro wawuoguru oko ma wa support party marwa mondo mi waket Kenya obed kaka Singapore to samiloso Kenya obed kaka Singapore under the leadership mar President William Ruto. ODM bende nyaka bed e sirikal.
sirikal. Weche motiel gi nyawadgi Clinton Omondi Oyaya mawacho ni mae kinde manyaka koro giduok lwedo ne jatend piny Kenya William Ruto. Sirikal mar Dr. William Ruto osetemo ne oganda wa kako nagi. Koro en sawa kaka community mondo en bende waduok ne lwedo. Notemo ne wuodwa ahinya kendo ne gigo mbaka ka agwambo pok no wewa ni Kenya watero kama Singapore nitie. Ok wanya chiko itwa ne jowa moko ka golo wa Singapore tero wa kuonde moko. Wan ok wadhi kama opogore gi Singapore ma Ruto tero wa. Kiparo ni nyalo tero wa kama Singapore, wan ok wadhi kodi, idhi kendi. Magi giwacho ka nyawadgi machielo Wycliffe Angwenyi to puoyo tend William Ruto ma owacho ni nyaka sani osekelo lokruok manenore. I would like to thank the President of the Republic of Kenya, that is Dr. William Samoei Ruto, for the good work that he's doing so far. Recently, you have seen that he is all over the country, issuing the Nyota Fund initiative money to the youths in our country. We are very happy with him because this money has really helped our youth, more especially those youths maybe who are very rowdy there in the village, who are ready to go to be used during the protest and everything. Ne Radio Ramogi County Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche manyien, imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien nyakwara Mugajwang tudri kod nyakalono ne kang'oromo saa 7 thuolo machielo ma ibiro yudo mar winjo weche manyien adimba ka kamano saa 4 gi saa 5 gi saa 6 weche manyien machuok nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kokele gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata app michiwo nyaka shiling milion 1 ne customers maloko hala kod nus milion ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay prepaid card ne nyathini. Keto omenda tiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank, we are you. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Barikiwa Studio. Uyite wudu Kenya. Tangi wudu Kenya musuna John Jakarisa, musuna Clement. Polycarp wuda Sembo, musuna Kofima Kadori wa Migori Sona. Asewo kapa Ruth Nyasaye mae ndalo mitiyo go wasigu te Bishop Okoth Ojola ai abiro iri Mesia manyalo abiro iri gi mwandu note abiro iri gi nyithinda duto abiro iri gi anyuola nate abiro iri gi Margaret minwa abiro iri gi babana katega abiro iri gosipenate kiriwe akenda mutabiro iri gosipena dutote kiriwe akenda Mesia biro iri gigika dutote ye mondirona katega biro iri gosipena dutote kiriwe anadugo dot polo Nyasaye manyalo yeya onarangara anadungo dot polo Nyasaye manyalo iber oh baba ratilive abadungi verna isia iberna omiyo nyaka pakisate ine mi mondogo kinyi kichioya ine mi mondogo kinyi ratego ine mi loro kamundo lenda ine michiwa gi winyo gokinyi ine michiwa gi winyo kanindo tera mutia iyomna ana kitu chunya kuomi ratego wasigu mala waduto baba inyono pente
Weche mani chwe ai mama madonge penye kato ine mimia. Gik madhano wachote maricho tete to ine mitiekona. Chunyi omiluor baba, chunyi omiluor sulwe yangu, chunyi omiluor ine nyotana, chunyi omiluor sulwe yangu, misi atanyalo. Opondo Kaluma Homa Bay, Bosna Dr. Nikal Seme, Baba ye ipunjwa, Kuti ye ipunjwa ler mwenyaloluo, ye ipunjwa mesia mwenyaloluo. Chunya ni kuomi baba, abiro iri gosipena, abiro iri ganyetindo ate, abiro iri ganyulana duto, abiro iri gijoga duto. Para, masia para gijoga duto. Mheshimiwa Neto Oyugi, Imosona Dr. Chanda, Mheshimiwa Bondo. Mosna Jakoyo Midiwo, Jakoyo Tada, Mudige Mano Mheshimiwa. Ichaki Mosona Mbali Mudisoba, Mheshimiwa. Aero sana. Kimumi hapa kurudha ngawalo yongera tego, Kimora. Kimumi hapa kurudha ngawalo yongera tego, Ngiverna. Kimumi yalungi baba. Mheshimiwa Wandai, Mheshimiwa Gumbo, Raiera Kanyo, Imosona mpaka Christine Siaya, Mapiro Gerald Mheshimiwa Wendo, Karutu Mindege Kilicha watu, Maingo Migari, June Kobado Uriri Mheshimiwa, Karutu Mindege Kilinyere watu, Maingo Migari, Munyamo Koyo Mheshimiwa Moroni, Karuto Migari Kilicha wadu Maingo Gapiko, Shakir Shabir Mheshimiwa, Karuto Migari Kilinyere wadu Maingo Gapiko, Mheshimiwa Keno Bura Kisumu, Karuto Miapiko Kilinyere wadu Maingo Gindiga, Mheshimiwa Milo Gesagesa, Nikaruto Miapiko Kilinyere wadu Maingo Gindiga, Mundi Anyanga Mheshimiwa Nyatiko Muko Wuda Nyanga, Karuto Mindiga Kilinyere wadu Mawuto Gitiende, Osele Silvia Koyugi Kanyo, Karuto Mindiga Kilinyere wadu Mawuto Gitiende, Mheshimiwa Keno Bura Kisumu Tower, Karuto Mitingi Kilinyere wadu Mawuto Gitiende, Mama Gladys Wanga, Karuto Miwangi Kikinyere wadu Momenta wacho, Rosna Munga, Karuto Miwangi Kikinyere wadu Momenta wacho, Polo Kanyasae Polo Anadonje, Purili Polo Malo Polo Anadonje, Alerinya Yoseme Polo Anadonje, Usipenate Polo Kikibau yawa, Usipenate Polo Kikupaye, Amolo Wunya Lego Polo Eni Donje Usipena, Aila Wunya Lego Polo Eni Donje Usipena, Agwamba Wulo Ganda Polo Eni Donje Usipena, Hida Minu Pin Polo Eni Donje Nyage, Hida Minu Pin Polo Eni Donje Usipena, Hida Minu Pin Polo Kikibaye Usipena ya Onyisaje wundewa Wudu mwalimu si boy wudu genya appetizer, Nyakwaka wuda sego kanyada, Wudi wudu genya sifu yera tado, Anirutu mi mwandu Kilicha wadu sipawe haponi, Arisu Nyakindu, Yuluka rutu mi mwandu Kilicha wadu sipawe hapani, Watch me, Arisu Nyagitom, Karuto mi mwandu Kilicha wadu maunge mwandu, Morris Mheshimiwa Kisumu Yura Joy Mosona Obot Mosona Karuto mi pesa Kilicha wadu
koro romo aniparegiwa osiepena duto koro aparegiwa osiepena duto koro aparegiwa karuoth omiya mwandu kiracha ng'ato nyaseme ruoth omiya mwandu kirianyo wadu osiepena karuoth omiya gari kirisungrigo osiepena karuoth omiya nyathi kirianyo wadu osiepena karuoth omiya nyathi kirianyo wadu manigomba karuoth omiya mwandu kiricha wadu osiepena kawuono donga parnu gimatimore luowa kawuono donga parnu gimatimore jokanyana ona gima joluo nyikwa jwa mtawacho ona gima joluo nyikwa oginga tawacho ani seche bendo romo nyithindo tawe awacho seche bendo romo wia kunmi awacho jodongo duto aoro nu message awacho kijende duto aoro nu message awacho gima ruoth timoni wechayo wadu gima ruoth miye wenyera nyuolani ai mheshimiwa Oscar Lore ani ruoth miye mwandu kirinyero wadu osiepawe aparni mheshimiwa Morris imosona ng'o mheshimiwa Ganayo nyika ruoth miye mwandu kirinyero wadu osiepawe aparni mheshimiwa Ochieng Abwao land engineer wale singo malo karuoth miye awikiri tweet pinyo osiepawe akoni hawa dano ria mheshimiwa imosona jodi mheshimiwa wori Kisumu nyika ruoth miye awikiri sungrigo osiepawe aparni hawa polo kanyasaye polo wanadonjie polo kanyasaye polo wanadonjie rangu maere polo wanadonjie rangu maere polo wanadonjie awiti jama wego polo wanadonjie awiti jakodondo polo wanadonjie asanga ere polo wanadonjie sanga wuda lego polo wanadonjie obado ere polo wanadonjie obado ere polo wanadonjie orengo wudu genya polo wanadonjie orengo nyatieng polo wanadonjie ajimi nyatieng polo wanadonjie nyongo mini meri polo wanadonjie nyongo mini meri polo wanadonjie utieno makajua polo wanadonjie kwanga polo wanadonjie kajua ngwone mbeta polo wanadonjie Simeon Machage polo wanadonjie Simeon Machage polo wanadonjie Elizabeth Ongoro mama polo wanadonjie Auyoma Jabe polo wanadonjie Elisanya Auyoma polo wanadonjie Elizabeth Ongoro yawa polo wanadonjie Gladys Wanga polo wanadonjie Gladys Wanga polo wanadonjie Rose Nyamunga polo wanadonjie Rose Nyamunga polo wanadonjie Alede nyagi Filipo kuna momi atimo Noana onge wach tichne momi atimo Noana onge wach tuma momi awiro Tunga moro pinite ane ya julu Ana moro pinite ane ya julu Ana moro ganda luo mamiela luo Lady Morin erokamano nya kod ote ma oyiedhi tugunwa okinyi makawuono saa 3:29 mar okinyi nyakalondo mari Ramogi FM tielo ma bende oser maber ahinya kod Cooperative Bank WIU sani awacho ni bila kiulizo antie kod ber ma bende abro ng'isi anena kokalo kuom bengi migeno mar Cooperative yo mayot ahinya mari dosachi kata mana yuto mari madwe kadwe yaw account kawuono endi kod Cobank yaw account en nono onge pesa mibiro juogi madwe kadwe mirito godo account wanami kadi mabende inyalo konyorigo e weche mag lodho pesa waluongo ni debit card
Tokatido polo kidonyo siepna chore chodo polo. Yao cop salary account kawuono nyakora Mugajwang tinyalo yudo nyaka unsecured personal loan nyaka $1,000,000. Tinyalo yudo nyaka igachiel salary advance nyaka chiegni jadi 4 mar pesa mari madwe ka dwe cha. Tinyalo yudo nyaka mobile loan. Panika kinyalo yudo account ni inyalo yudo kod gimolo ni minimum operating balance 0. Inyalo lodho gik moko te bidong nono. Onge pesa mibiro jogi marit account kata account maintenance charges onge. Bende wana bedi kod yo mahuyanga mar neno ni osachi kata yuto mari kakadho e buo bengi mar kopni bedo ni manyangafo kabisa. Aito bende pesa no bende gitimo kinda mar neno ni yude e samo winjore kodi. Awacho kacha ni unsecured personal loan bende nyalo yudo nyaka $1,000,000 donge ber kodi. Limbad bengi mar kop machiegni kodi kawuono kimanore kanyo kod original ID mari kod copy mare. Ka in ngama nigi gire moro makelne yuto ingama wuoyo kodi okinyi makawuono. Limbad bengi mar kop kawuono niendi e yud konyruok. Benine county ma Kisumo, the Kisumo, Kene county ma Siaya, one Siaya, Kain Kakamega, one Kakamega, Kain Migori, one Migori, Kain Omabay, one Omabay, Kain Arubika endi e Kenya mangima. Raumane bar bengi mar kop machiegni kodi mondo ing'e mathoth kaka inyalo yao cop salary account. Cop salary account e yo mayot mokalo nyakora Mugajwang. Ma endi gima wacho ni e gima nyen tinende bila kiulizo. Nikech Coop Bank sani kole ndi rieko gi yot mar neno ni konyori idongori ndi. Abro ng'isi anena kaka inyalo yudo unsecured personal loan bila kiulizo. Kachiel kod mobile loan bende abro ng'isi anena kaka inyalo yudo mana kokalo kuom bengi migeno mar Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Coop Bank bedo regulated kod Central Bank of Kenya. Kaen kanyo sa 3 okalo kod dakika 31 mar okinyi masani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. An kod pesa kokalo kuom changamkia Krisi en ang'o ming'eyo kuom nyakalondo mar Ramogi Radio. Bende nitiere penjo ma kopenji e wi Ramogi Radio nyalo tami duoko. Gin penjo mayot. Di *236*3# tibro duoko penjo mayot mibro penji. Kaka imedo duoko penjo e kaka imedo choko points manyalo keti thuolo maber ahinya mar bedo jalocho kinyi makawuono. Nimar an bende abro timo draw maraka to nyalo bedo in ma adwa miyo pesa okinyi makawuono. Koro kaskori tim kinda mondo kawuono chiegni para ni tarik 21 dwe mokwongo VOJ nomiya gimoro. Changamkia back to school edition. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Revision na KCB 2026 ni kae. Kung gi KCB Gold Savings Account mondo yud thuolo mar loyo ot mar 1 bedroom e gweng' mar Tatu City kod omenda maromo $500,000 Money Market Fund. Pesa ni ibiro lo tarik 26 dwe mar 4 higani kikungo kochakore $50,000 kende. KCB, for people, for better. Manotimore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 21 dwe mar 1 higa 2026. En odiochieng' ma 21 e higani kod ndalo 344 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2013 mane jatend piny mar USA kucho migosi Barack Obama nochamo muma kaka jatend pinyno e ondamo mar 2 kata second term. Be ing'eyo Beng'eyo ni winj udo kata ostrich madichuo nyalo ruto kasibuor. Mae en kaluwore gi mbui mar living3.com. Malingling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Sa 3:34 mano mar okinyi masani.
daki okao gingo tinga tuna no Mungu Baba sisi sote hapa Kenya tunakuomba Mungu Baba uiweke roho yake pali pema peponi Mungu Baba masira kindaki toangete omao kingo dinga Juma Makaloko Baba siporo minde bade ngamano kon Kenya wa Ajuma no somo maseno Alliance Nakamakere Uganda Ichakondo Cliff East Africa Mondo konyi para mogi tetete Iketir mari baba Ombiyo kenyo yudo uru Higolo kinyaka ejela Elika wikete duete Ichako Kenya People's Union Party Wakazitini na sita Alo Bangene giteri kizuizini Nikeja jera mari baba Magodu to nyiso ni karawang mitiedo Emagawi Ajuma emo chako chama chapot Ajuma emo kelo multipartism Kenya Odingo Dinga is the founder of Fort Kenya Odingo Dinga is the father of multipartism Odingo Dinga Jaramogi Makaloko Ninda gikwe Baba Odingo Dinga Jaramogi Makaloko Ninda gikwe Iwinjo Raha Radio. Kenya uwiko moi Kenya uwiko moi Odingo Dinga Jaramogi Makaloko Kenya uwiko moi Kenya uwiko moi Odingo Dinga Jaramogi Makaloko Mosomo mapiye tutogo Odingo Dinga Nangiwewa Babari Jopo Kenya Ywakotam Nena Itia Notim Nate Iwe Wapama Kijana Nena Ywakotam Wot Kuswe Orego Kimi Jau Kenya Ywakotam Nena Anyangongo Professor Wotseme Chatuo Nena Iwe Wot Yopuru Kono Ibe Kotim Nate Jaramogi Litokwe Ramwe Babe Mona Kenya uwiko woi Kenya uwiko woi Odingo Dinga Jaramogi Makaloko Kenya uwiko woi Kenya uwiko woi Odingo Dinga Jaramogi Makaloko Otamo pin magima wacho Notim nate It nate Asina kitaki Baba Afrika tutoi waki Tuza wakazi Nangiwewa Jaramogi Amerika, Israeli, Japan, China Wote Nanadia Notim nate
Ei Afrika jatuombe wadango noyud moro achal koti. Nyasaye ne dak mi kata dakika chiel kone jogi oritie. Nitokwana mwa babe ole. Jokenya wiko woi, Jokenya wiko woi ni Oginga dinga Jaramogi Makalogo. Jokenya wiko woi, Jokenya wiko woi ni Oginga dinga Jaramogi Makalogo. Baba Jaramogi, Kamokwe Epolo, Baba Oginga, Oginga Dinga Jaramogi, Kamokwe Epolo, Tunangi Wewakie Baba, De Jaramogi, Tunangi Wewakie Nikai, Nati, Wada Tumalawi Wewanako, Wawachunati, Namano Kenya Wajawa, Kiyonge Baba, Kirenga Mopero Kwekete, Jato Baba, Baba, Oginga Dinga Jaramogi, Ninkamo Kwete Polo, Oginga, Oginga Dinga Jaramogi, Ninkamo Kwete Polo, the father of Malcolm in Kenya, in East Africa, in Africa, in the world as a whole. You'll be remembered always by your members of your family, your friends, especially the ones who fought for multipartyism in Kenya and everywhere else in the world. Utakumbukwa zaidi, kwa hakika tunamkumbuka zaidi waparegi mang'eny mokalo achiel kuom thuondi mane okonyo e weche tego kit siasa mar piny Kenya kanya kwa Ramogi Ajwang'. Weche osewachore mang'eny mokalo ni dine oko weyo ne Kenyatta dikoro de wakwano ni achiel kuom yawuoto nagi mongirore no bedo nyaka jatend piny Kenya ni. Kata kamago mago to en sigana keyo mare kaka no tieko embe no kedo mana kaka ne oneno ni ber kinde no nyakwa Ramogi Ajwang'. To pap managi iweyo kendo gi yao ne tieng' masani en pap ma wichok no wilgo kedo managi kedo mar loso Kenya manyien gi geno mane nitiere pod wan gi geno ni kama wadhiye ni kaka Uganda wanachopie nyakwa Ramogi Ajwang'. Ng'ini wuoth ka unyalo solo e wuoth kudhie wuoth to nitie jomoko ma samoro dong' chien, nitie samoro makwalo ng'wech, nitie jomoko ma jony gi diere, nitie jomoko ma bende wewa kaka ji mang'eny osewewa malit ahinya ndi kaka higa mokalo tarik 15 dwe mar 10 jakom Raila Odinga bende nowewa nyakwa Ramogi Ajwang'. To wan gi geno ni kaka Oganda achiel marwa e teko marwa, ng'eny marwa e teko marwa, dhowa ni e teko marwa ma nyalo konyowa e weche mag kuodho kaka piny ringo. Ma emomiyo ang'eyo ni nitiere bura moro mabiro bedo mar poro wach kanyakla ma piny luo biro goye mbaka. Mano giko dira mabiro ni endi ni to piny duo chomo kanye biro kelo kanyakla jotend kanise, wan kanyo kod jo sectors mopogore opogore, jopur, jolupo, jobunge, riwruoge ma ok mag piny owacho,
nyiluo kod yawuot luo ma tiyo kuonde mopogore opogore ma bende nyalo konyowa somo riek ni to wanyalo chiedho nade. Wanabed kanyo kod josiasa to thothne jopiny ma ok sectors mopogore opogore ema biro konyowa ng'eyo ni to piny ni some nade Nyakwaro Mogajwang'. Donge long'o wan kaka oganda teko ma wan go gi dhowa ni ema nyaka koro wariti. Mwandu ma Nyasaye oseketo e lwetwa nyaka wariti kik pasre ni wawene libamba. Mae marwa Nyakwaro Mogajwang'. En saa 3:44 mano mar okinyi masani. Nang'isi kacha kaka inyalo yawo account kod bengi mar Cooperative. To mopogore kod yawo account no kende, gi saa 3:45 ni daher mar ng'isi ni Coop Bank mopogore kod yawo Coop Salary account awacho ni kacha ni wantie kanyo kod Cooperative Bank personal loan. Inyalo yudo nyaka siling 1000 pesa mathin mogik minyalo yudo bank kiseyawo account en siling 50,000. Pesa mani malo minyalo yudo en nyaka 8 million parnia magi biro duoko e bwo dweche 96 mago higni adi inyalo go kwandi kipoga 12. Parnia kiseoro kwayo mari mar yudo Coop personal loan ni biro kawo gi seche 48 kende to gisetimo appraisal mar application kata kwayo mari tise mana yudo pesa minyalo konyori go. Onge tiende mar bedo gi kiulizo mang'eny bila kiulizo mar mondo mi ang'e ni nitiere dwachi mang'eny. Obedi dwa nyiewo mitoka mar ohala, idwa nyiewo nyaplodi moro, idwa yudo pesa moro midang' ijiw godo ohandi ma itimo, magi te nyalo bedo e yo mayot ndi Nyakwaro Mogajwang'. Mae momiyo daher mar ng'isi ni saa koro chopo mar mondo mi ine kaka inyalo donjo kendo bedo jakanyo mar bengi mihero mar Cooperative mar yudo konyruok kokalo kuom Coop personal loan. Minimum pesa minyalo yudo en siling 50,000, maximum en 8,000,000. Donge ber kodi. Application appraisal en e bwo seche 48 kende to pesa ni Nyakwaro Mogajwang' maximum term en dweche 96. Donge ber kendo long'o kodi. Mogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kujipanga na Coop Bank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just a payslip, get a mobile loan of up to 500,000 or an unsecured loan of up to 9 million. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Jaduong' Bob Orlando kawuok Homa Bay. Oyo kiki wang koda. Babu Wino nyo nitie studio ka nyoro to joma no oro ne gisendi ene mong'eyo joma no oro ne gisendi. Jomoko nogo simu mochiw nemnegi e yamo mokao. Jomoko nasomo messages mag e yamo ka manu winjoge ka mari nokosom mano konego be ni koro yiwang' Bob Orlando kawuok Homa Bay. Ang'eyo ni ndiko na neno ote ka ni ndike nyoro to nyoro cha ochalo mana kaka simu ka ji tene ok nyal go simu ma winji wechege. Ji tene ok nyal oro message ma messages gi som. Mano tiende ni ya wang'uk chenro chieng' moro achiel en mana soma ote duto. Chieng' moro achiel machielo en mana mako simbe duto to kende. Ng'ane in kanye wacho nang'o mae wachna. Ng'ane in kanye mae wachna. Koro kaki wacho no osiepa kik ichun gima onge. Mana kod ng'uono gi muolo gi bolruok te. Koro iki kwang koda. Ni you VOJ, you are the most biased moderator I've ever seen. Bure kabisa. Okay? Erokamano kuom winja. Erokamano kuom ote mari.
ni mosna the people's president an gi kwayo kuome nitiere wuoda ma oluongi Homa Bay High School to nyaka sani pok odonjo nikech koso fees. Bedo konya Bob Orlando mar Homa Bay wuod Luo ji nooro ote ka madhi mana elufe gi wiye. To ote mana somo ne gin ote matin mok chop kata mana bich 10 nikech sa to simi mane ji ogojo mane hapgi oleng'oro yudo thuolo mowuoyo kode mochiwo nemnegi ni winjo kanyo ka en owuon no confirm nooro ne gi pesa. Koro modongo an kanya onge wuod Luo. Koro kiki ing'wan birth certificate kidwaro icha. Ageno ni Nyasaye biro yawo yo mondo wuoyi matin ma oluongo Homa Bay High School oyude thuolo mar konyruok. An nyoro no kende ji nogona simu mapok nanenoga engimana. To nyoro no tok tieko twa gi Babu Owino nye wan gi buche moko ka ing'eni kore ka igo chako ka. Koro elwasi mar kambi mar All Media ka chapni ng'eny sani makara sani nyo anindo ka an gi bura moro saa 4:30. To bura ni moro go bura ni moro ka. To bura machielo an go saa 8 mar odiechieng' e log tich mar Safaricom nyaka saa 10 odhiambo. To manga mano mondo ka achiew saa 9 nya neno Champions League kaka Arsenal nyothale. To japiny gi manyaki ng'e en VOJ bend mana dhano. VOJ ok en malaika. Nitie ji mang'eny manyo gocho nani o amba moko ne ng'eny. Ting'e ni gigi te kara dibed ng'ama ruoth machalo nade. Ok inyal solve gigi duto te mondo ng'ato ka ng'ato yie kod wachni. Ng'ato samoro nyalo miyo siling 1,000, samoro nyalo miyo 5,000, 10 ichiwo ne ng'ato kaloro koda kama nyalo nitiere, kama kwayo mar ng'ato chopie. Ka mari samoro nochopo modeko nikech message mokwongo yero saa 2:51 ka noyudo ka jomoko noseoro, ichaki yoro mar ariyo 9:23, 9:32, 9:45. Sani kori yora ni bure kabisa. Oyo iga kore kwa chako kikwa chaki iga gi weche mag mikosi. Moro bende ng'ato bende nyoro na message ka ni tinde koro kimak simu jo kama. Adano wapunjire kodi ka kigocho ne ng'ato dere yot neno koko mako simbi tigi wi kawaka ne ng'ani watni kamoro dich moro make samoro en kama ok dumake simu. Leme anena an chutho nitie ji mang'eny ahinya mang'iso ga ni an kidwa gocho na maber ahinya gochna kind saa 6 nyaka saa 7. Sorry, saa 7 nyaka saa 8. Mano tibiro yuda maler ahinya. Te diere kane mano not unless ni en emergency kata mana mino dong'eyo seche momanyae. Kata mana minwa monyuol ong'eyo kamonyalo yudae. Kata mana wuodwa michaka. Tido ni ka in e studio ng'ato kore ka goni simu to winjo kiwuoyo gi microphone. Kora kani mak simu iwuo kode simbino. Gima akwayo en mana gima dho wagunda notiso ni understanding. Winja wach. Fredo Bura no kaw namba ni gi Babu Owino nyoro kanigo simu. Koro kanok otimo ni kamano mano koro kanyalo jowa. Ok kanyalo koro kang'eno ang'o manotimore momieno koro ni ene mong'eyo. Ing'eni josiasa be josiasa. Mano gima bende nyaka ung'e. Josiasa bende josiasa. Kano chiwore mar golo ne joma nokonyogo to be wako ni haleluya. Ng'at machielo be chieng' mondo obi kati pedh mana kwayo mari to kamoro chunye nyalo lendo ni gire moro matin onyalo koni. Ka ok koni to bende wala ma Nyasaye oyawo yore mamoko mag konyruok. Donge long'o. Yora mungyo kano
higa mokalo nochuna mondo mi agwel kata mana jowinjo mamoko. Nitiere mang'eny masatimo tok pasia mayudo ka ng'ato kaka nyoro ka na wuok ka sapar mar odhiambo tayudo ka nitiere nyaluo moro ka ochiluo to wuotho gole cho mana dagore tikona but ka Wangware kan gi nyathi e bade nigi calling letter mar sikul mar Pangani Girls koro moko to ing'eni ye ka bende kionge gi appointment gi ng'ato tek mondo be ine ng'ato koro bedo ni koro lenda wang'a ma gibondo na osenene TV ni to juka ka soja be mung'isa ni nitiere mama moro ka no biro chon biro mana saa 12 mar okinyi to no ng'e ni un kuse lendo kama ni saa 4 koro isetieko tich nuchamo kama yom ni jiwega ni ka saa 4 oserumo ni kora wuok jowa atema kar nyalo koro hawe maber ahinya na wuoyo gi ng'ato to ogumoro gole 10,000 to ambe Nyasaye no gwedha gi 2,000 na moro kanyo ni ma koro dok godo modong tibro los bang'e to donge nyo gocho na gokinyi kar saa 11 kane nyathi odhi sikul koro modong tinyalo tiek bang'e donjo ne masa moro bedo ga matek ahinya nyakwara moga jwang gigi ng'eny masa moro ok dowa tieki gima na hero ga wacho gima na pile ka pile en bedo a realist bedo jang'ama jadieri ka ok inyal timo ne ng'ato gimoro ng'ise ni giri ni to kama en ka adhi temo to kogore Lwanda to Nyasaye bro yawo yore mamoko kata mana weche mag sitima gi atemo ndi an jaote jopiny jokama to king'eno kama kosimbi aito king'eni in gi strange number igocho na to namba ni samoro aonge go e phone book mara chik mar konyruok wacho ni ya kuongi wach nyingi ni an ng'ane tagocho kowuok kama chalo kama to maya wachna winjore nitiere okebe moro no gocho na higa mokalo chien koro ing'eni seche teko gocho to owuoni karang'e tang'isi ni oyo wuod luo para nyingi to en case mane ni wachna nasewachoni jokama mano ok nyal kelo konyruok gi dimbruok kuom mana kwaya wan dhano VOJ ok en kompyuta makata kompyuta be itayo mana gi dhano koro inwano ni oyo an VOJ to ne owuoyo kod higa mokale wach machalo kamane to naluwe ni to ichopo kode kanye nikech weche nitie mang'eny mipedhe lweta ka to wich bende jawil to be an kadhi ot bende jokubuya matindo gi nyikwa minwa gi nyikwa wuonwa bende koda koro wacha ni gini koro nyaka wacha nikech okebe ni bende koro oro otene ka ok otimo makosa en mana kare mbaka ni makonyo pinjo kanyanam Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Mana kamano katieko nyakwara mugajwanga neno kasaoringo mateko dongde kamano Mario Kende chendu mukelwa kanyo nyakalondo mari Ramogi FM beni nyalo ka hola kokalo kuom mobile loan mokeno kanyo kod bengi mar Coop gimitimo eni kise account mari ma wacho ni mar salary cha inyalo kao gi simbi mar ong'we yamo inyalo holo nyaka $500,000 pesa matin mogik minyalo holo en 1,000 parnia inyalo duoke inyalo yiero kaka idwa duoke dwe achiel dwe ariyo kata dwe adek mobile loan ok dwa security mora mora mobile loan ok dwa security mora mora nyakwara mugajwang kumano Cooperative Bank omi yot mar yudo konyruok kinde ka kinde machielo ka
ing'eni kata ka de en go sime, ok digo simbe go duto te nyakwara Mogajwang', ok digo duto te mi sort case ka case. Koro ka dipo ni ng'ato mare Nyasaye okonyo ma yo moro yaore, to wacho mana ni aleluya. Ka moro pod odinore, wamedo mana Nyasaye ni to kimede majira moro gi rieko mar neno kaka moro no nyalo yaore, to okonyore akonya kaka sa medo sudo. Koro akwayo ng'uono. Chandruok gi konyruok gin gik moko ariyo ma Jaluo wacho ni gin gik mosiko. Koro akonyre ura akonya e yor paro. Ng'ato kata kok okonyi gi pesa, to konye gi paro ni oyo ni nyathina no moko, to winjo ni KPC nigi scholarships moko ma gichiwo. Teme anena, iore gi network mari, donge bende bernde. Donge bende bernde. Wakonyre ura akonya jokanyanam. Wakonyre ura akonya jokanyanam. Ang'eni Nyasaye biro konyowa. Kamano neno kanyo ka en sad 4 mar okinyi, wayudo weche manyien mibiro kelwa kanyo kod Vincent Otieno ka gin weche manyien e yo machuok. Obiro luwo ni kawuono gin weche mage luwo. Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokelni gi Coop Bank. Oyawre nyakwar Mogajwang' ni duol mar EACC nyochwalo e od yalo buche ma Kisii achije 6 ma itudo kod ketho mar chiwo tenda mar omenda makore lach ataro mar chike opachoka ka bende tenda no nen mar gero apise od bura mar kaunti ma Homa Bay. Achijego ma bende ne omaki tarik 16 mar dweni oting'o karan machon mar od bura mar kaunti ma Homa Bay mano Faith Dhiambo Apuko. Roslyn Anyango bende ne jatend migao mar lo e kaunti ma Homa Bay kinde mokalo chien. Patrick Tunui mabende ne en surveyor e kinde achija moko ka moting'o manager ma iluongo ni James Mumali kod Mary Pauline Oduor mabende gin manager mag kambi mar Heartland Enterprise Limited mabende ne omi tenda makamano. Kopogore gi mano, en idwaro tie mondo mi jonyuol oneni otero nyithinde sikul gi kora tamalo 100. Ma en kolure kod serikal mamalo kokalo e bad migao mar arita mabende tiyo kod jotend loch gwenge mar neno ni koro jopuonjre manotimo penj ma jo klas 9 kata KJSEA oriwore gi skunde mag senior school ne chwalo chenro megi mag somo. Ewi mano, Regional Commissioner gwenge mag Nyanza Flora Moroa wacho ni serikal koro wuok oko maneno ni gima kamano timore ka bende chenro no dhi nyime kaunti ma Migori, kaunti ma Kisii, Siaya, kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kaunti ma Nyamira. Jopuonjre mag mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok ma opogore kaunti ma Siaya osingo mar biro siro lwedo jatend piny William Ruto e dwaro mare mar bedo jatend piny tielo mar 2 e yiero ma higa 2027 ka bende gisingo mar were kod weche mag ng'anyo kendo koro gin gibiro bedo kod winjruok gi piny owacho ka giseyo mokalo ywaruok masani koro nitiere kind jotelo mag Luo koluwore kod lai mar siasa monego bed ni gikawo motelo ne yiero ma higa 2027. Giko weche manyien machuok nyakwara Mogi saa 7 weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kano kelni gi Cooperative Bank. E kinde ni mar back to school inyalo chulo bills ni duto kitiyo gi Coop ATM card mari kata M-Coop Cash App kata kidiyo *667#. Ketne nyathini pocket money direct nyaka Coop prepaid card. Chul school fees direct kitiyo gi paybill 4000222. Or kwayo mar hola miyudo sano nyaka maromo Sh500,000 kidiyo *667# kata M-Coop Cash App. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kano kelni gi Coop Bank.
Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Year app michiwo nyaka $1,000,000 ne customers maloko hala kod $500,000 ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay Prepay card ne nyathini. Ket omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank, we are you. Mana kamano nyakwara Magajwang' aneno kanyo ka en saa 4 okalo kod dakika 4 mano mar okinyi ma sani e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo kamoro amora ma intiere. Amora ahinya ni yiero mar bedo kodwa. Nyakwara Ramogi anti kod geno ni Jehova Nyasaye modak apande polo malo biro bedo kodi ka idhi menyo yore gi mag ohala, yore gi mag tich. Omed yaro ni ohandi, omed joli weche mag tiji kaachiel kod yutoni. Ka kamano kiny warado kende chenro mar kogwen kochakore saa 11 nyaka saa 4. Gisani abro weye lweta adori nyaro kumu nyar Magdalena mabende bro weye lweta Kasuku Rafael bange kanyo eka ugoja Kamolo Tiacha won tembe bro bedo kodi Fredi Janam Odhiambo kochakore saa 1:30 nyaka saa 6 mano marotieno. Riti makawuono weche manyien bende waikuni saa 5 saa 6 e yo machuok saa 7 apar achiel odhiambo adek odhiambo weche manyien adimba kaka gimedo chopno yodo mar ka weche manyien med mana keteka wageni mokalo Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny radio wetewa kikibet maluo Nyasaye nitie ene mokelo ne joge rudho ne joge kendo biro chungre gi dala duto. Wach ruoth obedonwa kaka ler maduong' mamenyonwa nyingi Yesu chielowa kaka ohingawa moumowa. An ang'eyo adiera jarit mara ok nini kendo ang'eyo chutho jal makonya ogol koda. Wach ruoth obedonwa kaka ler maduong' mamenyonwa nyingi Yesu chielowa kaka ohingawa moumowa. An ang'eyo adiera jarit mara ok nini kendo ang'eyo chutho jal makonya ogol koda. Nyasaye nitie ene mochungi joge. Nyasaye nitie ene mokedo ne joge. Nyasaye nitie bura mong'ado ni kare. Kiki ol mama, kiki ol osiepna. Sama lwenyo juki kanyole buringi gi ng'ado ni bura. Joma ne ung'iyogo ok sud buti gi paro ni chido. Chomo wangi kuom ruoth noyebe wangi gi ng'wono mogudho. Nyasaye nitie ene mochungi joge. Nyasaye nitie ene mokedo ne joge. Nyasaye nitie bura mong'ado ni kare. Sama tuo medore ka joma riti chich kodi kamininde od thieth jomoko kuodhi gi mirima. Sama ji ochokore giwuoyo kuomi gi ng'ado buchi kik wiyi wilga Nyasachi ongei ngimani oting'e lwete kik iluor weche dhano. Nyasaye nitie. Sama nyuola ramoni gimi luoro gi wechegi rembi esoromowa weluoro dhana joma temo imigo biro podho gineno kiki kendo kodgi Nyasaye nitie machungi joge samo alo podho ni jomoko ja
ringi gi wuoyo kuomi. Joma ne uchiemogo, moko kuodi gi godi sibori. Nyasaye nitie, ene mochungi joge. Nyasaye nitie, ene mokelo ne joge. Nyasaye nitie, bura mong'ado ni kare. Katuriembi dalau, jomoko yanyini kimirwa. Pesa ni midongogo, moko somo gi teloni. Jomo nego konyi, emariembi gi temo thiri. Kami bene wikwa, isiki paro ni ng'amokwo. Nyasaye nitie. Nyasachwa neno jomowe, obiro gwedhi ka gineno. Jomo chayo sani, no woda inyaone Nyasaye. Moko noduogi, kadwaro konyi kuomi. Nyasaye nitie, ene mochungi joge. Asaneno jomocha, ka Ruoth oting'o malo. Asaneno jomodhie, ka Ruoth ogwedhogi. Asaneno nyithi kiye, ma Ruoth oting'o malo. Asaneno mon liete, ma Ruoth oting'o malo. Nyasaye nitie, ene mokelo ne joge. Nyasaye nitie, bura mong'ado ni kare.